gwenge madiani Ukunda kiki kone ni sina maoni wadagomba kakodi wawinja ne kaka weche mopogore timore to Joyce ngeni mane wane yue nyoyo sigana moro mane bende bwogo ganda miyo jok moko bedo gi luoro nyidende mapoko nyuom ponono aluora ma Muhoroni kandara okethre giywak ni or dok gi dhok wada en gino malit ahinya to mane makoro miyo wane onego beni waketo jotelo magwa into task kalor ni jatelo seche mane otimo kisera mar ombulu nosingo nobro bedo kogero ndara sani koro wane higni wanyalo joni kachakore higa mar 2022 nyaka sani en higni madirom adek manotok yiero to jatelo pok otimo gimoro amora onego beni waketo gi into account wapenjo gi ang'o momiyo pok itimo pok iloso apaya makamano kalor na apaya kokethore to ken mana or kende mabro ringo gi dhok nitiere chenro mopogore mabende ng'okore kwa tiyo kod ranyisi seche moko ng'ato katuo to kata chwale osuptal bro bedo matek nyithindo ka dhi e skul gitiyo kod apaya makamano golo mwandu e puodho kitere chiro bende bedo matek mondo chopo kotore ka gin tong' mag gweno gichopo ka gikethore mondo kata ka en chak bende kethore omiyo mago duto gin weche mabo bedo kwa menyo mano e higani mar mondo mi jotelo mano yiere kor gwenge mopogore wapenj gi aneni to no yieru mar mondo mutine jopiny ang'o miyo kutine jopiny ng'ikruok nitiere kanye kata kamano nyakwara Mugia Jwang' odiochieng' makawuono bende waiko ni chenro maiye lach bang' Mike Cleophas bro bedo kachako kod weche manyien bang'e te nonro mar gazet Cleophas gazet okinyi makawuono aneno mana koketa ipenjo kotudore kod jogo makoro nego bende duoko penjo kotudore kod rowere ma osebed ka indhiyo e pacho kae anno ka Daily Nation ondiko kae ni men who owes as answers giketo kanyo picha mar Douglas Kanja ma en ogai mar obila kaachiel kod jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen kaachiel kod joma moko aneno picha mano mar DPP jatend migawo mochung' ne kata bad migawo mang'weyo maling'ling NIS kaachiel kod DCI gine jogo monego beni duoko penjo kotudore kod jogo mosebed kendhiyo e pachoka The Standard to koro kete kae ni abductions what does this man know Douglas Kanja ng'eyango nyaka sani poko wacho gimoro amora en gimoro mwarito winjo odiochieng' makawuono nikech nomiye nyaka tarik 8 ma en odiochieng' makawuono mondo mi chope doho bura mano mak gi jokanyo mopogore makedo ne ratiro mag oganda kendo Joyce kawuono ni gimoro mwarito winjo ni bende wadhi neno kochopo e doho nono kinde mokalo jal mane obiro mbele ne masani en kaka jalupne mano Gilbert Masengeli ne oluong kata mondo mi ochope doho to nokochopo kinde mano ochopo bang' koro osegole lemono ikete mondo mi obed kotieko tich mare kaka bedo kojolo koro chopo ka okwang' muono de bed ni katelo nitiere wi ng'ato to donjo nyaka dendi nyaka pachi duto nitie wich teko moro madonjo mapono no kiye miyo chik luor tang'eni mano bende gik moko mabende dhi bedo kwarango odiochieng' makawuono chenro mar mbaka oromo kata ka en gazet kae wang'ama bende kawuono kochopo e doho odhi bedo ranyisi machalande kata ne jo apisas matindo mantiere toke to penjo en ni bende obo chope doho adiera kose en bende obo buono chope doho kaka wasebedo kwaneno ka jotelo moko koso chope doho kata obedo no luonge doho penjo en ni be wabo neno kochopo kata kose seche moko bo bedo kooro ji mar mondo mi ochung'e loe korem chopo mano dhi bedo rem chopo ne mar ariyo mokwongo cha nokodhi nooro okil mar wachni wadware ni mubika en owuon wachni mano chor nyaka tarik 8 bende tarik 8 bor osebana chopo kendo en kawuono kendo ng'e maber ni riwruok mag okinde dhi bedo kar kacha kaachiel koda ka jogo mano mako bura mar mondo mi oduoka ne penjo moko ariyo adek ka giwacho ni gikia jok mandhiyo ojende jogo mandhiyo ojende 6 machiel kuom gi pok oyudi mano kama ne gintiere pok oyang' ni en to en kanyaka sani kiwacho ni obila ok tim gigi ng'atimogi to bende joma moko nitiere safe ka diponi ji 6 ginyalo mak tidhi bol kuonde mopogore to bende ngima dhi adhia mbele penjo makamago bende wageno ni kochopo weche manyien mag migago ponono nyalo yudo ka oseduok gi ka ochopo e doho kata kok ochopo to ng'eni magi duto timore kaluwore ni bende nitiere jomoko makoro obwogo mar tero buche makamagi nyaka e doho mochung' ne kedo kod maundu e piny mangima mano International Criminal Court koter buche makamagi nyaka ICC mano bro nyiso picha mane ne piny Kenya nyakwara Mugia Jwang' mago duto ibro bedo ka iyude nonro mar gazeta wang'e network mokwongo kinyi maka
kawuono Cleophas, wang'eyo ni nitiere weche mopogore opogore mosebedo ka wachore e mbui. Gino miwacho kanyo kod dhongere ni wang'eyo ni katiba ma pacho ka ochiwo ne kila ng'ato ratiro mar wacho gino manitiere pache. Kata kamano, kiewo nitiere kanye kinde ma ng'ato wacho gino manitiere pache. Rowere mane oketo gik mopogore opogore e mbui, ne gitimo mano ka giwacho ni wantiere kod freedom of expression. Kata kamano, limit mare en mane? Mane twak mabobedo godo mokwongo kinyi makawuono. En gimoro marito winjo ahinya nikech kata kinde mane watimo tijwa mag fwambo kata tiegruok, winjo kata ikoni ndi gik moko minyalo somo, nitie Bill of Rights, nitie Human Rights kama gintiere, tiko nitie gik moko minyalo timo e okang' moro ma ok inyal kalo. Chik ni to yieni mondo mi iwuog idhi e ng'anyo. Kiwuok idhi e ng'anyo, magi ma ok onego bed ni timo. Chik ni mi thuolo mano mar golo paro migolo ni igole tichopo kanye. Iwacho ni chik ka chik nitiere, to nitie kuonde moko onego bed ni kalo, makikalo mani emiwacho ka ni en tok chik. Tikidieny ma wantie ni bende jowa matindo matiyo kod mbui bende oseng'e maber ni kae kwa chopo to wakalo kiewo manyalo miyo ponono oket ngimawa kamarach, to kata ngimawa kamarach bende onego bed ni ng'ata nitiere kar ka. Winjo ranyisi osegol mathoth ahinya. Ketho nying wang'e maber, kata ka obed gazete mondiko nyingi marach, gindiko ga oboke machielo odiochieng' machielo gikwayo ng'uono. Ka gik makamagi timore, mondiki mowachi, wano kata josiasa mako ka wacho weche moko ma ok ni kare ka gintiere oko kata weche mag siasa. En kinde moro manyalo wacho ni wanyalo kawo ting' mag weche ma wawacho e mbui, kodoko ni wantiere gi thuolo mar golo paro, to wagole e yo moro mani kare ma ok orocho ratiro mar ng'ama chielo mantiere kar kae. To bende weche mag tudruok ang' warangi ni gin e yo mage Joyce maponono. Nyakwara Moga Jwang' kama entiere openjore ni kato wachopo kiewo mane, tere kako onego bed ni watudore gi jogi, pichni mage monego bed ni watiyo godo, weche mage monego bed ni watiyo godo mondo mi wakal kata wachiw paro mwada golo no e yo moro ma ok ohinyo ng'ato kata paro. Oganda moko osebedo ka penjore kacha ni ero nitie kweth ariyo, jogo mawacho ni kikawo okawuonu kata min to ket kanye e sanduku, ibo winjo nade? Jomoko wacho ni oyo, ma en mana paro ma jogi golo nikech jatend piny ok owinje ponono. Jomoko bende kwero ni oyo, jatend piny bende nigi joge, en gi nyithinde, en gi jogo mogene, mako nene sanduku to bedo kod paro machal nade. To bende ang' in gokil okinyi makawuono ka ng'watwak en rango ni ka gigi duto timore, ere kama chik geng'e kata jok maketho chik gi onego bed ni mako gi yo machal nade, oter gi e doho koso lal kodgi kaka nolal kod jok moko mantie gi ponono ka gintiere e chenro machalo kamano. Mano ng'ene arito ambe ang'ayudo ni thuolo mar somo. En puonjruok modhi bedo godo mar mondo mi ng'ato kinde ma kata oketo gik moko e mbui kacha to ng'eno nyalo keti nyaka e kiwango mane mar mondo mi kik okal kiewo manyalo keto ngimane e andake kata kamarach. Ang'eni bang' mano wabobedo kod chenro mar tedo gi chiemo mikelo kanyo kod Jaileta, kaeto e chenro e twak e chenro mar mbako romo wabobedo ka watwak kotudore kod mago jogo monego bed ni duoko penjo kotudore kod jogo manondhi. Wang'eyo ni ogai mar obila Douglas Kanja bro bedo ka chopo e do odiochieng' makawuono, kendo bobedo kwa dhi kuro bende achiel kachiel mar mondo mi wawinjane gigo matimore e doho. Omiyo Nyakwara Moga Jwang' ichako tudri kodwa kochakore sani, namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Nyakwara Moga Jwang' tudri koda e Facebook fan page mara okinyi makawuono ka watwak bende wago mbaka kotenore kod twak duto madhi bedo kar ka. Facebook fan page mara no en Cleophas Oluoch, ka mbui mar Instagram yuda kacha Cleophas.Oluoch, mbui mar X @Cleophas Oluoch. Itudru kodwa nyaka giko mar chendo kimiwa paro mopogore opogore, neno waka en kanye gi jok mageto machal nade e paro mopogore opogore ne mar wamedo dhialo odiochieng' makawuono ka ok ni bed kod thuolo mar golo paro e yo makare, ting'e kama kiewo bende nitiere mane twak madhi bedo go kar ka achiel kachiel. Arwaki ni machiegni nikech ma en ropiny. To mokwongo magi thuond weche. Niliweza kurudi nyumbani jana safe and healthy. Nikaweza kuenda hospitali pia kuangaliwa kiafya because I've been going through psychological trauma.
Koro sani endi traffic tin nikech jo school go koro ok donji. Adier en hinyruok mang'eny ne jo ohala kaka wan jok matimo ohala mag school uniforms. Wan kaka jo ODM Masia County, awaneno ni nyaka washerekea gi jopiny te nyuol ma baba kawuono. Kendo walamo ni baba Nyasaye mondo koma AU ni okawe. Oya orenyo kura mogi joan kino machiegni kiny ma kawuono e chenro mar piny wachako kod weche manyien kama wayudo ka ni Billy Mwangi rawera mane ondhi gi ji ma ok ong'e yango ni ong'wono ne jogo mane ondhiye bang' kane owe thuolo wuok tich mano bang' kane olal kode kuom thuolo mar ndalo 16 ka penjo mathoth medo nyuolore ni to en ng'a mane ondhiyo Mwangi. Rawerego ok obedo gi yot mano mar fulo adieri e wi gima ne otimore negi e thuolo no. Kaka Lydia Okeo lero, moko kuom jotelo ma pacho kae dwaro mondo tim nonro e wi ndicho ma kamago bende mano ka bende jo siasa ma pacho ka okwa mondo mi kiket siasa e weche mamulo ngima oganda. Mana ndalo achiel kende bang' kane owe thuolo, rawera mane ondhi gi ji ma ok ong'e Billy Mwangi oyango ni ong'wono ne jogo mane ondhiye, kata kamano ne ok oyie keto ler mathoth e wi ndicho mare kaluwore ni pod en kod dang'ni mar paro. Niliweza kurudi nyumbani jana safe and healthy. Nikaweza kuenda hospitali pia kuangaliwa kiafya because I've been going through psychological trauma and I'm not ready to talk much to Kenyans. Juu niko kwenye matibabu lakini nitapata nafuu very soon, God willing. Yangu ni kushukuru wa Kenya wote walio ning'ang'ania nitoke. Nimesamia wale wote wali ni abduct na kunipitishia through everything. Nimewasamia, imenitoka kwa roho, nimewaachia tu Mwenyezi Mungu. Wuon mare Gerald Mwangi oduoko erokamano ne oganda jo Kenya kuom chung' kodgi kinde matekno kane gidwaro mondo mi we Billy thuolo, ka bende girwako oganda e lamo mar duoko erokamano ma gichano bago e kar lamo ma St Andrews ACK Old Stadium Embu. Billy ako sawa na number 1 ningetaka kushukuru wa Kenya deep from my heart. They have prayed for us all over, and I want also to thank those people who have called me, in relation to encouraging me. Singetaka mtu mwingine aende pile mimi nimeendea. Tunashukuru hata our government kwa kutuashiria mtoto wetu kama ni wao walikuwa nao, na tunasema hiyo let it be behind us, we forge forward. Kibet Bull mabende ne ondhi kendo nowe thuolo e gwenge ma Luanda oyango ni oonge kod hinyruok mora mora, kendo lero ni owadgi Runi Kibet bende ne osewe thuolo kendo ni pacho oseyo piny owacho kuom tiyo gi ndicho kuom rawere, to kar mano winjo chwal gi doho kendo omakne gi bura kaluwore gi chike ma pacho ka. Bernard Kavuli mabende ne owe thuolo chano twak kodwa tich adek e kinde mabende oyango ni obiro dhi ndiko dhoge ka obila kotenre gi ndicho mare. Anyuola rawera mabende ne owe thuolo Peter Muteti onyiso jofwambo ni pod ok ginyal goyo mbaka e wi wach makamano. E twak margi okinyi ma kawuono e Citizen TV, Senta Migori Eddie Okech okwayo jotelo ma pacho ka mondo mi kik ket siasa e weche mamulo jopiny kendo gibed jo adiera e siyo maricho, ka jaod bura Mabel Gut Nelson Koech wacho ni nitiere okenge ma samoro nyaka piny owacho kawo mar buogo rawerego, kata kamano mako chung' motegno kokwedo ndicho mar rawerego. If we are leaders and we become reckless with our statements in the midst of such national issues of importance, we can lose a country. Remember that what happened in June was triggered predominantly by leaders who were reckless in terms of their display of their affluence, in terms of their arrogance on their statements that people were raising. All these young men were released the same day. All these young men refused to speak to the media. There was a live interview in Nakuru. Dead. Okay. It was a live interview
in Nakuru of Kibet. And he was asked, Kibet, can you tell the media what exactly happened? He said he doesn't want to speak about it. Why is everyone running away from speaking about it? Because if it was abduction, I'll speak about it. There was a live interview, okay? I do not condone or support abductions. It is illegal, it is immoral, it is wrong. Thank you. No administration should be accused of doing that. Yes, Senator Onyonka. Penjo mathoth madonywolore ni to en ng'ama osebedo kandhiyo rawerego ka obila to osebedo koramo ni onge tudruok moro amora ma gin go kotenre gi ndicho makamago. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kamachielo tim mar ndhiyo kendo lal kod oganda ahinya to mago makwedo sirkal osebedo kadhi nyime pacho kae moloyo to e jumbe manok mokalo ka jogo mondhi iweyo tok ndalo buora. Kata kamano penjo osebedo mathoth ka dibed ni sirkal masani timo mar neno ni oganda makwedo gi oling chuth. Jafwambo marwa Efi Nyakidi lero mathoth. Loch ka loch nigi yore mage mag kedo gi jogo makwedo chike kod tendgi. Penjo kata kamano, podi medo penji kapo nono, ndhiyo kata mako oganda ataro mar chik, en yorno ma sirikal tiyogo e kuoyo dho jogo makwedogi. Eten sirkand Kenya Kwanza, mosetiyo kuom thuolo mar higni 2 sani, ywak osebede wi kwan rowere miteko malal godo, ka moko iyudo kowito ngimagi. Mokwongo wanyalo neno ni to sirikal ni kose mak ji to giwacho nang'o, nikech doginano ka weche mag ndhiyo ji e tok chik gi bang'e to koro gidhi mane liete ema kore gitemo lere wach ni government osewacho ni ok agine magitim dhicho, but king'iyo katiba miyo gi that responsibility mar ng'iyo ni rights mar security omi jo Kenya duto. Koro ka ginyalo wacho ni gino ka gitim dhicho, but kimako ng'ato kaluwore gi gima wacho mano dhi oko mar ratiro mare. Kaluwore gi jogo makedo ni ratich oganda, jo Kenya nigi ratiro mar kwedo chike magineno ni ok ni kare, man ni gin ema gimiyo sirikal teko mar telo ne piny. Bende nitie chike machiwo arita ne oganda e kinde momak gi ataro mar chik. Wamiyo gi teko kendo wamiyo gi pesa mondo gibed gi intelligence manyalo geng'o weche mag timbe mag njoria. Lakini okwamiyo gi pesa gi teko no mondo gituge yo marach mar ndhiyo rawere mwaluongo ni Gen Z masani osebedo kapingo sirikal kendo temo ni mondo wayudie ratiro kaka jo Kenya. Chalma kama giwacho ni nyalo thiro demokrasia mar piny Kenya kaluwore ni oganda nyalo kawo chik e lwetgi. Ng'ama en a threat to democracy mar Kenya kata stability ne democracy mar Kenya ka en mana Ker William Samoei Ruto. Nikech kodhi mbele gitimo timbe mag njoria to tiyo gi pesa mar jopiny, ji bro koro wacho ni giket chike ang'ono e lwetgi. Nyiso ni dhi ndara ok ema jo Kenya dwaro. Jo Kenya dwaro ngima matimo nade maber. Lakini chutho chieng' moro ji nowuog e ndara to teko mar sirikal nolwar e ndara kanyo. Gimedo ni moko kuom yore ma oganda jo Kenya nyalo tiyogo e kwedo ndhicho kod lal mar rowere en chwalo ng'ur margi kokadho jood bura ma giyiero kod chwalo paro mar thicho oko apisas manigi ting' mar rito oganda jo Kenya moting'o gai mar obila kod jatend migawo mar arita e kind mamoko. Anyalo kawo gimiluongo ni a vote of no confidence kata impeachment mar jotelo ma ni lemo mar rito arita kwe mar dhano. Rais bende nochamo muma kana socha mar rito ratiro mar oganda. Ka tende ji lala awaye, ji to awaye, to mano be gimo nyalo kawo kaka jopiny, kaka wabunge wa mwayiero. Wanyalo orogi mondo gisik gimiluongo ni accountability. Adier pok ong'ere ni en ng'a manyalo bedo ni teko rowere pachoka. Mar ni ogai mar obila Douglas Kanja nowacho ni obila ok ndhi kata lal gi rowere. Nowinjo ni Ker wacho ni en koro odhi weyo weche mag ang'ono mag ndhiyo ji tok chik. Mokwongo nochako ndhiyo ji tok chik nade eka koro wach noweyo. To koweyo gi to jok manose ndhi bolal gogi to jok moseduogi gin gibro yudo ratiro margi nade. Koro en ni Kanja ni kose Ruto ema wuonda ang'ono
ema wuondo jopiny. Kochopo sani, moko kuom rowere osewe thuolo motelo ne bura midhi winje nyim doho tarik 8 dweni. Bura ma bende ogai mar obila Douglas Kanja nomi chik mondo chope en owuon mar chiwo ler e wi ndhicho kod lal mar rowere. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Masawa mago machiegni kod jalob jatend piny machon Rigathi Gachagua koro dwaro mondo jatend piny William Ruto ochuog duol moyiedhi mar nono weche mag ndhiyo rowere makedo gi sirkal mare. Sieko mag grube mago mag njore ma itudo kod sirkal kaachiel koda ka donjruok mar sirkal gi duol mochung' ne gi kata duol mochung' kar kendgi. Jotelogo bende dwaro mondo mi od bura mamalo kod od bura mag counties oluong romo moyiedhi mano mar goyo mbaka e wi wach mano mar ndhiyo rowere ma osebedo ka medore pacho ka. The simultaneous release of these individuals from different counties suggests a deliberate strategy rather than a random occurrences. These incidents are not isolated. They reflect a disturbing trend of escalating state-sponsored abductions, violence, and human rights abuses. Establishment of an independent public commission of inquiry. This is to investigate the alarming series of abductions targeting individuals perceived to be critics of the President and Executive. We urge both the National Assembly and the Senate and also all county assemblies across the nation to convene a special session during recess to discuss and conduct inquiries into these abductions and other pressing matters affecting the society. Migao mar thieth oketo wang'e akicha e lipot mano mar muoch mar tuo moro mar athung'a mager mong'ere kaka HMPV masani yango ni ogore e piny China kendo ni kod ranyisi machalo gi mag corona. Report ma ochiw gi migaono oyangore ni Kenya pok obedo gi report moro amora mar ng'ata ma ogamo athung'ano ma yango ni en ranyisi mag gin kaka athung'a mag coronavirus. Cynthia Onyango miwaler. E ote margi ma opedha yanga e mbui mar Twitter ma bende ong'ere kaka X, migao mar thieth wacho ni giluwo machiegni lipode mag chich mar muoch mar athung'ano ma otisi ni human metapneumovirus kata HMPV masani osegore piny China kendo chako keyore e pinje mamoko manitiere e alworano. Kata kamano, migao mar thieth wacho ni onge luoro kaluwore ni ma en midhusi ma osebedo kendo hinyo kelo tuoche mag athung'a. Kaluwore kod lipot mar duol mochung' ne menyo kendo gayo tuoche mong'ere ni Center for Disease Control and Prevention CDC, tuoni mako ganda e kidienje duto, ahinya to nyithindo, jodongo kod jogo maroteke mag dendgi ni piny. Athung'a mar midhusi mar HMPV ni kod ranyisi mag fuolo, chwakruok mar del, dinruok mar kaachiel kod muya mang'adore. Midhusi ni mar HMPV bende landore kokalo e gamo muya e kinde ma ng'ato fuolo kata ojir, bedo machiegni kod jal manigi tuoni, mulo ng'ato manigi tuo kata kokalo e mosruok mar ching'. E ote margi, migao mar thieth okwayo jo Kenya mondo bed akicha kendo rit ler kokalo e logo kod sabun kaachiel kod pi maler kendo bedo kod kido makare e kinde mag gamo muya. Kwayo makende ma ochiw gi migao mar thieth yango ni kaponi jopiny oneno kido moro amora mar ranyisi mar HMPV to giring kod ng'ama nigi ranyisi mar tuoni e kar thieth machiegni kodgi mapiyo kendo giywa tondo ong'we yamo e namba mar 719 kadwaro nitiere mar ng'eyo mathoth e wi ler mar tuoni. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano Cynthia. Jonyuol mag skul primar mar Hillside Endarasha Academy onyiso geno ni higa ni mar somo dhi bedo makare bang' ka skul noyaw skulno kendo bang' masira mar mach mane okelo tho mag jopuonjre. Skul ma Endarasha oyaw kata kamano chenro mag jopuonjre dak e iye to sani ok oyie. Skulno sani opodhi kaka mano mag jopuonjre madhi to dok pacho kata day school. Tich maber ma jopuonj ma osebedo e sikulno yangore ni emomiyo jonyuol geno mar duoko kendo nyithindgi kata doko ni achiedh nade ne obedo e kinde masira mar mach.
Tunatarajia performance nzuri. Juu watoto tumewaongelesha na wamekubali matokeo, na sisi tunaona ni kitu tu ili happen na huwa ina happen shule zingine. Mwenye shule ile mikakati aliambiwa na serikali yaweke, ameweza kuweka. Shule tunaona imebadilika, wamepaka mpaka rangi mpya, iko na uso mpya. Shule tunaona sasa itaendelea vizuri. Tumerejesha watoto huku kwa sababu ya performance, and tuko na we have hope na hii shule sababu imefanya, na tunajua itaendelea kufanya vyema katika masomo, hata vitu hizi zingine kama music, dancing. Wego alama uso uniform, sanduge mag kano lewni, ndope mag pi, kod mwandu mamoko mag sikul, ywago lal maduong' kaluwore ni higa ni onge jo klas 9 machako sikul kaka osebedo ka timore. Ma biro kaluwore kod lokruok e chenro mag somo makoro orucho oko klas 9 manong'ere kaka form 1. Kuom higni moheo 40 jo halagi osebedo kang'iyo kata ka ging'iyo mong'o pesa mano ma Januari gino ma giteso ni boom. Kata kamano higani kit somo lokore. Simfros Okinda ni kod ler. Kuom higni mao 40 sani nyaka ne chak lai mar somo mar 844 e higa mar 1985. Dwe mokwongo historia mar piny Kenya e kalenda mar somo hinyo dich ahinya kaluwore kod chapni makoni kod kocha mar tero jopuonjre skunde mag sekondar. E sama kama hinyo yudo ka thoth bombe odich kendo picha mar jopuonjre moting'o sanduk mar lewni kod godhro neno ga kamoro amora. Kata kamano limbewa e kuonde ohala mopogore kawuono nyiso picha mopogore. Maen kalore kod lokruok mobedo e chenro mar somo gima koro nyiso ni jopuonjre mag jo klas 9 manong'ere kaka form 1 koro ok bibedo e higani. Ma en apaya mar Haile Selassie boma ma Nairobi. Achiel kuom apeyini ma hinyo pong' ahinya e odiechieng' machal kawuono higa ka higa. Kata kamano kopogore kod dhungruok mag nyamburko madonjo e boma ma Nairobi matimre pile, kawuono onge kata mana janyuol achiel mane warodhno godo kanyiewo sanduku kata mana ndo mar pi e kind mwandu mamoko. Lokruok makama koro keto mudho mandiwa e ngima jo ohala. Bila form 1 for the first time since 1985 kumekuwa sasa biashara, hakuna biashara kwa sababu Disemba watu labda walikuwa wananunua vitu zile zinahusika kama majiko, zile zinahusika na sikukuu. Sasa hii Januari tumekaa tu hivi na watu wengi wanategemea hata kulipa school fees na hii biashara. Wang ni tijwa ni en piny sana. Makata wan wawegi wapenjre to wadwa tero nyithindo e skul nade. Nikeche sama wabe diere ma koro gedhe e kaka wabe wanwang'o ka nyithindo nyalo chiemo, e kaka wanwang'o ka nyithindo nyalo wanwang'o nyaka school fees. Pile pile ka indi pong' nyaka oko kucho chonde ka jo form 1 donjo. Koro sani endi traffic tin nikech jo skul go koro ok donji. Adier en hinyruok mang'eny ne jo ohala kaka wan jok matimo ohala mag school uniforms. Ok ober ahinya kodwa. Jo ohala mag Jua Kali Kamkunji lero ni kinde mokalo ne giloso yuto mabup e sama kama gima koro dong' mana kaka lek. Kanini koro kata sanduge 1000 yudo ria mo yale ne nyaka ogiktate. To sani to koro e odiechieng' achiel ne nyalo loso awach ne gimoro 100,000. E kaunti ma Kisumo, Georgiano Tieno matimo twang'o uniform ywak ne Januar ma wang'ni to otwore negi. Seche ina giyudo ka ng'ato chulo kata rent mar kata mana 4 months, samoro inyalo kata chulo 5 months. To sani kata mana mar 1 month no ni bahati ya Mungu. Jo ohala sani koro guonyo wigi ka gimanyo yore mamoko mag manyo omenda. Koro onge kama, koro nyaka ibed mana no e usa chiendino. Chiendi me uso na keranga ketinde yakadi ketu wili bachi moro yakadi ket kata fryers mag chips mwaketogi. Koro mago tibiro usa chiel ka chiel. Ebola e mar CBC sani tok teko klas 6. Jopuonjre pod dong' e skul primar kanyo ne somo mag junior secondar makao higni 3. Bang'e gibiro dhi e senior school kuom thuolo mar higni 3. Kamano ema biro kawo kar skunde mag sekondar masani. Geno mar jowan Jua Kali mar loso pesa higani to koro duono. Gigeno ni higa manyien ka chenro mar somo mar senior school chakore, mong'si mar omenda mar Januar biro duogo negi. Simfros Okinda, Ramogi TV, Jua Kali Kamkunji, Nairobi. Erokamano ahinya Simfros Okinda.
Joyce, angine mane makele giko mar weche manyien. To kar kae, angine aweyo Joyce duore thuolo moro mi okelnwa weche matimore e gazet. To sigana mogik no Joyce, ntiere kaka omaka yo mpogore. Form 1 kae wacho ni jok ma uso sanduku, jok ma uso ang'o ndope mag pi mag dhige boarding. Gidiwo, iwacho ni igani form 1 onge, gin form 1 less. Kama gintiere ka. Iga machalo kama, tae machalo kamae. Kisumu no chal nade ponono, kino kaji ekore, kide mise bido kar kanyo. An marane no peka inya. Kaji chako, mana ng'wech. Ne en ng'wech aduwa Cleophas kalore ni jonyuola kaachiel kod jopuonjre ne keto ikruok makoni kod kocha mar neno ni gidonje skul e yo makare. Taparo ni ok en mana jogo ma uso, wanyalo wacho ni uso sanduge kata uso buge kata uso lep skul uniforms manitiere oko kacha. Wang'eni nitiere skunde moko ma bende keto gano nego be ni nyiewo gigo duto e skul kacha. Gimbe wanyalo wacho ni nyaka sani gin bende giyudo lal matin. Kalore ni form 1 ka ng'ato donjo to nego ohalo wang'o gi higani. Kalore ni nego be ni nyiewo kila kitu kochakore uniform nyaka wuoche. Nitiere skunde moko minyiewo nyaka wuoche e skul kanyo kalore ni gin gi kit wuoche ma jopuonjre onego be ni rwako. Wanyalo wacho ni juma thoth oyudo lal. To mana ka Simfros Okindo wacho higa manyien ka jopuonjre donje senior school, seche moko gibiro bedo ka giwinjo mit mar pesa e kinde makoro inyiewo sanduge, inyiewo kata uniform manyien kaachiel kod gik mamoko ne jopuonjre mabiro bedo ka dhi e skunde minindo kata boarding school. Kata kamano Cleophas, ang'e ni abo bedo ka kelo nonro mar gazet okinyi makawuono. Gazet mana kaka waseng'iso nyakwara Mugia Jwang', odiochieng' makawuono wang'e ni ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod jatend migao mochung' ne weche go mag arita Kipchumba Murkomen owinjo be ni chopo e nyim doho. Daily Nation ondike kae ni men who owe us answers. Oket picha mar Douglas Kanja kaachiel kod Kipchumba Murkomen. The Standard to keto kae ni abductions, what does this man know? Douglas Kanja ung'e ang'o e wi rawere auchiel mane ondhi. Wang'e ni doho nonyiso gi mar mondo mi e kinde ma gichopo e do odiochieng' makawuono onego bed ni gichopo kod rawere go mano nego bed mane ondhi. To wang'e ni chieng' wuok tich mana ndalo 2 kende kapok gichopo e do kawuono rawere 5 noyudi, achiel to pod nitiere kanye. Kata kamano penjo en ni ng'ama nondhiyogi to ne gintiere kanye, tang'o momiyo nondhigi. Ang'e ni mago duto abo bedo ka lidho e nonro mar gazet okinyi makawuono tabo bedo kae kod wendo mano Boniface Otieno mandiko ne gazet mano mar Business Daily. Wabo miyo nyakwara Mugia Jwang' siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet Cleophas. Erokamano ahinya Joyce, warito kanyo mondo mi kolnwa gazet gimiwa siso gi joma moko bende mapok nyiewo gazet okinyi makawuono mondo gidhi ginyiew kendo gisom gigo mantiere iye. Nyakwara Mugia Jwang' turi kod Joyce Oduor bang' yo makawo sana kelo ni weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumu ka nyakwara Mokeo Nyakach Sango, oriti masani. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno.
Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakwara Mugia Juang osechopo kanyo dakika 39 tok saa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazeta matai mana kaka isewinjo nyinga Joyce Oduora ntiere kae koda Boniface Otieno mano jafwambo wadwa undiko ne gazet mar Daily Nation mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Boniface oyawre chiwo nade okinyi makawuono kendo happy new year. Yawre chiwo maber. Happy new year to you. Wagoni Nyasaye erokamano okwang' kodwa bwatieko 2024 maber kata bedo ni piny ne tek kamano. Kendo wachako higa mar 2025 higa mar 2025. Nyalo mana kwayo Nyakwara Mugia Juang ni okoyot piny osebedo matek. But nyaka wabed man optimistic, wabed gi jogo man gi geno e ngima seche duto, kwa geno kuom Nyasaye gigo duto mwatimo. Ka anyalo mana wacho ni at the end of the day aparo ni kata higa mar 2025 be pamoro wabro tieko maber. Haya machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono weche ma omi pek wanyalo wacho ni gin weche mabet chalre kalore nanno ka koro gimenyo matut kotudore kod joma onego be ni duoko penjo ewi jogo mosebed ka indhiyo e pacho kae. Adwa nachako kod gazet mar Daily Nation mar mondo mi wang'iane wach ma gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Kwa ng'iyo gazet mar Daily Nation okinyi makawuono ang'e ni nitiere kod gazet makamana achiel kachiel Boniface gindike kae ni men who owe us answers. To kwa ng'iyo pichni mag jogo moket kanyo mago joma nitiere sirikal kata jogo mochung'ne arita mar jo Kenya e pachoka monego bed ni koro duoko penjo makoni kod kocha kotudore kod rawere ma osebed ka indhiyo e pachoka. Oket picha mano mar Douglas Kanja kaachiel kod mar Murkomen. Tanno ka The Standard ondike kae ni abductions, what does this man know? Oket kanyo picha mar Douglas Kanja kene bana ng'umo gazede ariyo gi nowacho mar mondo mi oketane weche kata bedo ni gin weche machal kata to koro gindike wanyalo wacho ni do ngere magitiyo godo mabet opogore lakini gin mana gimoro achiel. Correct, en adier ni gima giwacho en gimoro achiel. Weche abductions ama ndhiyo rowere ma samoro nenore ka jogo mapingo serikal mbui kacha osebedo debate maduong' kabisa pacho kae. Omiyo seche duto ka wandiko headlines gito nitie seche mwandiko ka headlines machalore kalure kod uzito mar gik matimore e piny gi seche machalo kamagie. Wang'eyo very well ni watch abductions ni osechandowa kabisa nochakre paro higa mokalo. Nyithindo mang'eny kabisa osendhi yore mopogore opogore. Omiyo seche ma koro liet nitie machalo kamae to nyaka jogo ma waparo ni rubed ni iketo accountable ami penjo matek jotend security ma rubed ni penjo matek nyaka to koro wanyiedhgi e lela mondo penj jo Kenya
ni to ng'ano ma is responsible e ndicho mar nyithindogi. Yes. To mana kaka iwacho gazet mar Daily Nation be naneno ka malo kanyo oketo weche mopogore opogore. Okete ka ni life after cabinet, Ruto's sacked ministers speak. Mago moko kuom jotend migepe mane oteng' lwetgi mogo. To ang'eni noteng' lwetgi mogo tok ng'anyo mago mag rawere mag ajenzi. Aneno ka gazet ni mano mar Daily Nation omiyo peke it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5. Mano bende obobedo ka wang'iyo ketgi kanyo. Simon Chelugui, Aisha Jumwa, Ezekiel Machogu, Zakari Njeru kaachiel kod Mithika Linturi gi Susan Nakumecha. Mage moko kuom jotend migepe mane oteng' lwetgi mogo. Kata kamano adwano chako dit gazet mar 2 mano page 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 2 kanye makoro gazet mar Daily Nation ofuone matut mano kotudore kod jogo monego bedni duoko penjo ewi jo Kenya mano dhi e pachoka, the men who owe Kenyans answers on abductions. Nyaka sani koro kotudore kopogore kod Douglas Kanja kaachiel kod Kipchumba Murkomen. Bende wang'eyo ni wantiere kod jotelo mamoko mano moriwo mano wantiere kanyo kod wang'eni Amina mano Mohamed Amina kaachiel kod Ogai DPP kata Ogai mar Mina Buche Do kacha. Gin bende onego bedni giduoko penjo ni ang'o momiyo nyaka sani onge ng'at moro amora ma osende kata mosemaki kotudore kod ndicho mosebedo e pacho kae. To king'iyo kae nyaka sani koro iwacho kae ni DPP pok ondhiyo kata pok otweyo ng'ata kitudo kod ndicho mosebedo e pacho kae. Kopogore kod mano nyaka sani koro bende jotelogo pok gichiwo ne jo Kenya lera kotudore kod nonro magisebedo kitimo. Nikech kinde ka kinde ripode ma bende wachwali wacho ni DCI timo nonro, kata kamano DCI pok wacho ni nonro wasetimo mochopo kae. To magi e joma wanyalo wacho ni otudore kod ndicho mag rawere mosebed ka ndie pacho kae. En adier ni okenge mopogore opogore madongo pacho kae mochung' ne arita kwe nigi tich matek kabisa. Momiyo penjo matek kamae ama penjo matek machalo kamagi dhini gi seche machalo kamae. DCI boss kod kata mana jatend police Douglas Kanja, minister ama jatelo mar arita kwe pacho kae Murkomen, gin gi penjo maduong' kabisa ma aparo ni jo Kenya penjogi nikech chien kacha kiseyudo kata kaka giwuoyo ama statements mosewuok chien kacha isewinjo ka giwacho ni nyithindo ma indhiyogi samoro gindhiyore kendgi ama nitie joma tiyo kodgi mondo pend sirikal yo ma ok owinjore. But gima jo Kenya mang'eny pod penjore en ni nyithindogi ng'ama osebedo ka ndhiyogi. Adiera makende en nyithindogi osebedo kindhiyo kod polis. To seche ma polis mako nyithindo seche ma gi express kaka giparo, aparo ni ok en wach mowinjore. Omiyo to nyaka koro anto giduok penjo matek ma aparo ni jofwambo penjogi ama jo Kenya penjogi. Gima nyaka wang'e ni seche duto kata mana kuonde mwadakie kaka parents nyithindo miyo oga nicknames. Kata mana e society kata mana e school diere manwa somo jopuonjenwa miyo nicknames. Does it mean ni jopuonjego ne ging'eyo by the way gi nyinge manwa luongo gigo magalagalago? Onge chieng' moro achiel ma japuonj nochung' bochako chwado ji nuluonge gi nying ma ok owinjore. Aparo ni ken adier ni sirikal ndhiyo nyithindo gi nikech gibedo criticized kod kata drawing sama cartoons magigolo ka. Aparo ni ok en wach mowinjore nikech e katiba dhano nigi freedom mar expression kendo ginyalo express themselves e yo mopogore opogore. En wach malit kabisa, en wach marach, en wach ma jo Kenya odagi bagi umo gi piny. Kendo aparo ni sirikal to nyaka anto koro nyiswa ama jotelo mag security pacho kae nyaka to anto koro nyiswa ni to ang'o madhi mbele, wadwa dak e Kenya machalo nadi. Ok bi yien dhano mondo express themselves. Ok oyienwa mondo wa criticize sirikal, mano kora wuoyo kaka jopiny. Nikech ok en tich mayot kabisa. Seche duto asegabedo ka wacho Ramogi kae ni Kenya osegoyo atua mabor ki demokrasia. Omiyo weche machalo kaka magie to koro aparo ni duoko mana chien a ruling ma ama regimes mane wasekalo manwa wacho ni ok terwa maber. Omiyo going forward ana paro ni jogo ma advice care oripo ben ni wuoyo kode kendo nyiso gin gik machalo kamagi to koro owerego Kenya osegatwa mabor. Erokamano. Nyaka sani bende kapod wantiere mana it gazet mar 2 nogo mano mar gazet ni mar Daily Nation. Wang'e ni nitiere nyaka jogo makoro osebwogo mar dhi e doho mochung' ne wechego mag maundu e piny ngima. Wantiere kanyo kod kituo cha sheria kaachiel kod
Madhare Social Justice Center. Nyaka sani koro gidwaro Attorney General ma pacho kae Dorcas Oduor mar mondo mi otera buche mago mag ndhicho e ICC ka koro giwacho ni wechego mag ndhicho tudore kod wechego mag gin ataro mar chike pachoka kendo gin maundu maseche moko wang'eyo ni osebed ka iseyo godo bile pachoka. To odiochieng' ma kawuono wang'eyo kinyi ma kawuono aneno ka jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen, Ogai mar obila Douglas Kanja, jatend migawo mochung' ne ng'weyo maling'ling wantiere kanyo kod Mohamed Amin kaachiel kod Nordin Haji mochung' ne wechego mag ng'weyo maling'ling kod Mohamed Amin mochung' ne DCI kaachiel kod odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichopo mano e nyim jang'ad buche mano Bahati Mwamunye do mamalo kacha mar mondo mi giduok penjo. Kata kamano wacho ka ni Mr. Murkomen nyaka sani koro se gwelo okinde mano Samson Nyaberi kaachiel kod Danstan Omari mar mondo mi ochung' e loye. Kata kamano odwaro mar mondo mi ogol nyinge e bura makamano ka koro dwaro mar mondo mi riwruok mar okinde LSK kaachiel kod Kenya Human Rights Commission kod International Commission of Jurists kod Senator e County ma Busia Okiya Mtata mar mondo mi ogol nyinge e kin jogo makoro itudo kod ndhicho mago mag rowere. Wang'eni rowere makamago moyanka ni Billy Mwangi, Peter Muteti kaachiel kod Ronnie Kiplagat, Bernard Kavuli, Gideon Kibet kod Steven Kavingo Mbisi ne gibedo abducted kata nondhigi e kind tarik 17 kod 24 dwe mokalo. Kata kamano abich kuomgi ne oyudi ndalo 2 kende kapok gichope do kapok Ogai mar obila kaachiel kod Murkomen ochope do. Kata kamano nyaka giduok penjo ni jogo mantie ndhiyo nitiere kanye. Kapod wantiere it gazet mar 2 ni bende wantiere kod jogo ma otenore kod otenore kuom ka mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyaka sani koro wacho ni Gachagua allies call for commission to probe kidnappings. Mago jotelo mawuok e gwengego mag masawa mar piny Kenya kata Mount Kenya. Nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi jatend piny William Ruto olosane duol moro ma koro biro bedo ka timo nonro matut ewi wechego mag ndhicho, wechego mag iwacho kanyo ne keto obila kata keto timo nonro matut ewi obila kaachiel kod nitiere kweth moko mag maundu magiwacho ni nyalo bedo ni duogo kende pacho kae kod wechego mag yako lope kod state capture makoro giwacho ni nitiere pacho ka magidwaro ni jatend piny olosane duol moro manyalo timo nonro matut ewi gigo. Boniface en paro maber politicians ama the jogo mantie politics mosiepe former deputy president Rigathi Gachagua koro giwacho ni losur duol makende mondo wane kaka wanyalo tatua problem wantiere go pacho kae. Moko kuom gi giwacho ni gin ndhiyo nyithindo matindo makoro chalore ka jogo ma criticize sirikal, weche kaka land grabbing, state capture gi weche machalo kamago. But penjo manyaka wapenje maduong' ni ere kaka number 1 bro loso commission machalo kamae seche ma joge ama jotelo mag security bede accused ama police pacho kae wache kaka entie kidnap nyithindo gi. Ere adieri ni commission mibro los ni bro chiwo solution ne shida mantiere gi seche machalo kamagi. Adiere makende en ni the only way wanyalo yudogo kor wachni ama the way mwanyalo sort out go problem wantiere go gi sani en ni to nyaka aput moro losi mondo ne kaka ginyalo ka weche mantie nikech weche machalo kaka ndhiyo nyithindo matindo gi obiro gi so many problems nikech kata kanyo ineno kacha jonyuol ne osebedo ka ywak kabisa kendo iparo mana kaka for example nyathini misepuonjo bodhi kata mbalariany botieko school ni koro omake ma koro olal ni 14 days. Naneno wang jowi kacha TV moro pacho kae ka jago moro narrate kaka gisebedo gi problem kabisa makata jaode samoro kagi yudore ot kendgi to ogichiem giywaka. So you can imagine the emotional torture maserikal miyo parents ama relatives ama osiepe
mag jogo magindhiyo. Oken wach maber. Abductions to kaparne is the right way ma serikal mantie gi sani nyalo tiyo go jopiny. To kapod wantiere mane wechego mag ndhicho kata wechego mag abductions Boniface. It gazet mar adek kanyo bende koro aneno ka nitiere moko kuom rawere ma yande ondhi makoro we thuolo makoro nowuok oko. Wanyalo wacho ni gin jochira mar mondo mi giwuog oko kendo gichiw sigana kata ginyis jo Kenya gigo mane gikale e lwet jogo mane ondhigi. Rawera moro matin kae mano Billy Munyiri Mwangi ma jahigni 24 ne ondhiye Embu mano tarik 21 dwe mar 12 higa mokadho kane entiere kinyozi. Nyaka sani koro nowuok oko mar mondo mi olera ne gigo mane otimne. Kata kamano wacho ni oke kata ni negi dhi kanye kalure ni kose ndhito nitiere luoro moro madonjoni nikech ikia ni magi gin jomage to giteri kanye kendo wacho ka ni negi goye chiemo bende negi miye matin. En gino malit ahinya. Inyalo imagine a situation ma ng'ato obiro maki kar dak mari, for example kiwuok e gate mari to ng'ato biro to ndhi kasto immediately kosendhi to for example biro to yudi kata kin gi nyithindi e ot kaka case moro mana winjo ni obiro to yudo jago moro rawera moro matin gi jaode to ngiso jaode ni kik iwuogi otanda kanyo kendo lor wangi kik ing'iya. Then ondhi ochuore, then owuok kode, kosewuok kode to umo wange gi machalo kitamba, then idhi keti kamoro for ndalo 14. Akian seche moketi kae ni to koro okichiem koro kata pio kimodh akiani survive nadi. En wach malit kabisa kendo en gino makelo gima luongo gi kizungu emotional torture ni ng'at mondhi ni jonyuolne ni osiepene ni wade kendo anto atamora weche machalo kamagi nikech kamwachome ni kaka jo Kenya to koro okwachomo kama ber. Abductions ok owinjore nitie kaka serikal for example nikech gini bendo kelo debate moro kae ni to does it mean ni nyithindwa man go mwalongo Gen Z gi wange gi okolo kudho to the extent ma the only way maginyalo criticize go serikal and through goro gik magala. For example, nyathi moro manogoro ker kanie sandukcha macha to gima kayiego nikech macha it amounts to gimoluongo ni treason kendo ang'e no bro bedo charged. Does it mean nyithindo mwan go ma Gen Z gi wangi koro kolo kudho kabisa ma ok ginie luor? Parents, what is up nyithindwa yo machalo nadi nikech mano e gino ma politicians mane support abductions wachonwa kaka jonyuol ni nyithindo gi giyudore problems magintie kawuono nikech un kaka jonyuol ok usebedo ku raise up nyithindo e yo maber. En debate maduong', but I hope that at the end of the day we bring a solution to problem ni abductions to anto gikokora to adagi. Yes. I don't know ketenge wechego mag ndhicho kata wechego mag abductions wadhi it gazet mar 4 kachiel kod mano mar 5 mar gazet ni mar Daily Nation mano ngima mar joten migepe mane oteng' lwet gi mogo kod jaten piny Kenya William Ruto. Nitiere moko kuom gi magazet ni mar Daily Nation omenyo it gazet mokwongo Simon Chelugui, Aisha Jumwa, Ezekiel Machogu, Zakari Njeru, Mithika Linturi kachiel kod Suzana Nakumecha. Nyaka sani koro iwacho ni moko kuom gi koro dok mana pacho ka gisedok pacho to koro gichako mana ohen ni magi matin kachiel kod wanyalo wacho ni tije moko matindo tindo makoro gitimo gwenge kuma gintiere. Anno ka gazet ni mano mar Daily Nation ondike kae ni ne giwuok kuwuok e jogo mane omako positions madongo donge pacho kae nyaka sani koro gido wanyalo wacho ni gidok nyaka kuma ni piny kalure ni ngima nyaka dhi mbele kata obedo ni ne oseteng' lwet gi mogo nyaka koro gimany gino magitimo mondo ngima gi mapile ka pile kik chung. En adier ni magi joten migap ni opogre mane tiyo pacho kae kendo moko kuom gi nentie influential positions kabisa but lwet gi noteng' mogo ka serikal bedo reconstituted ma fresh kane loso serikal kendo ma fresh mondo aparo ni kero accommodate jogo ama jok mane wuok kuom osiepne migosi Raila Amolo Odinga. Kendo ministers yudre kama tek kabisa nikech you can imagine a situation ma simine ywak 24/7 kendo in ng'atno mane nigi mbi kabisa makichopo kamoro to moripo ni ji donj mana kata e bwokom then all of a sudden you in a situation ma in a day kata jok manyalo gocho ni gin dano ariyo ama adek. En wach matek kabisa nikech asomo sigana ni to moko kuom giwacho kae ni gidok
moko kuom gi timo farming, gipuro, moko kuom gi odok e biashachgi, ne gin gi private business mane gitimo. Moko kuom gi wacho ni koro giyudo yot nikech before ne gin hectic schedule. Aneno kama Chogu wacho kacha ni no mondo chung kabisa mondo mi ochop yo pich by 12 okinyi. Kendo owuok saa 3 otieno. Omiyo schedule mare ne tek kabisa, but sani oyudo fongruok matin. But oyudo fongruok yes, but influence mane en go chon onge. Pesa mane sirikal miye kod benefits ka onge. And in a very interesting scenario, kendo nyalo wacho ni kata jogo manie tich gie seche machalo kamagi e private sector kata mane government mondo watem kabisa mondo wabedie gi girwa moro chien kucha kata kiosk ni moro matin kata mana puothi moro matin mipuro ga dala maka wecho kethre tinyalo ringe ibedie kata boda ni moko ang'wen abich mi ng'ato riembo ni ga pacho kucha ama kata town kae maka giri moro kethre tinyalo doki wawe kuru wana chuo wiwa e tije mwatiyo gi nikech tije mwatiyo gi gin magwegi to anytime reorganization nyalo ga timore to kendo gima nyaka wang'en to gima nyaka dhi mbele nikech magi joma nigi families gin gi jogo mane o depend kuom gi to kosebedo mayot ang'eyo ni okosebedo mayot kuom gi ananyalo wacho ni akwayo ni gima na hawi maber gin anyalo luongo gi ni top career people e Kenya kae nikech moko kuom gi osekata tiyo ofise mopogore mag serikal moko kuom gi osebedo kata MPs kendo nyaka wa empathize kodgi waber jogo man gi chunyu ma bolore kuom gi nikech mae ngima kawuono in malo kiny in piny samoro nind diere mane ngima mwantie Kenya masani omiyo ananyalo wacho ni akwayo ni gima na hawi maber moko kuom gi ne gin joma beyo kendo kaka Susan ne nyakumisha na interact kode at a personal level kendo anyalo wacho ni ne en miyo maber kabisa manong'e gima timo migawo mar chieth kacha anyalo wacho ni gimed mana timo gima gitimo gi sechegi so long as okelon gi yuto nikech kaka sewacho kacha ni to ngima nyaka dhi mbele kendo wageno ni at the end of the day ama mbele kanyo Nyasaye bro yaond gi yo if in any case number 1 dwaro miyo gi gimoro ma ginyalo timo mano is still possible nikech migape mag sirikal ng'eny ama gigo nyalo timo sirikal pod ng'eny erokamano. Kopogore kod mano nyakona Muge Jwang sigana makamani nyalo somo matute it gazeti mar Ang'wen kaachiel kod mano mar abich mar gazedni mar Daily Nation ka bende jotelo mopogore ne owacho kata ne oyango kata nolero gigo makoro gitimo nyaka sani kachiwo kod ranyisi kae Simon Chelugui nyaka sani koro wacho ni en koro dok e private sector mano kotudore kod wechego mag pi kaachiel kod teko kod wechego mag kunyo mwandu mowuok e buolo kata kamano wacho ni thuolo mare mane ntiere sirikal kacha onyalo wacho ni ne en thuolo makare ahinya kata kamano wamedo mana kwayo ne giawi maber e kinde makoro gitimo gik mopogore adon wadhi mana mapiyo Boniface it gazet mar 8 mano mar gazedni mar Daily Nation kanyo it gazet mar 8 kae nyaka sani koro wacho ni probe by house into the 21 billion shillings NHIF fictitious claims goes cold mano kotudore koda nonro makoro itimo ma iwacho kae ni nonro ma itimo koda od bura mamalo mano kotudore koda omenda maderom bilion 21 omenda makore lach ahinya minyalo wach ni ne olala Meru mano buo kumba mar thieth machon mano mar NHIF nyaka sani koro ok dhi e yo makare kati wacho ni wanyalo wacho ni oling kata ok dhi e yo makare kalore ni wang'e ni NHIF e kinde mano gole nitiere weche ma ok ne dhi kare mane momiyo jatend piny William Ruto ne oyango no nego be ni koro wawuok NHIF wadhi okumba manyien mar thieth mano mar SHIF matie Bosha manyaka sani koro tie pacho kae. En adier ni nonro ni ok dhi kare kendo wageno ni at the right time okange malong'o mag investigation pacho kae bro neno gima timo mondo mi wayud ni pesa ni oduogo weche mag mibadhi otimo kachieng pacho kae but seche duto seche ma weche machalo kama gitimore nyaka wahol jogo mantie into position mondo tim nonro maber mondo mi ni pesa ni oduogo en pesa makore lach kendo kwageno ni ok obro dhi kamano nono kamano erokamano. Adwan wadhi kwatieko nonro mar gazeti it gazet mar 15 mano mar gazeta mar Daily Nation mano page 15 kanyo adwan wang'ia ne machinglo kata katuna manitiere kanyo kalore ni jo gazeti bende nitiere ga kod katun mopogore makoro gimenyo godo picha kata gitemo keto picha magigo matimore pacho ka kwanyalo mana yudo machinglo makamano kata katun makamano achiel kachiel it gazet mar 15 kanyo king'iye gazet kanyo Boniface wanyalo mana pongo gi wiwa ni sura moneno kanyo to gin jomage to wach mabende ondik kanyo bende wanyalo ng'iyo ni en mane to en kotudore kod weche mag ndhicho makoro
ng'eny ahinya e pacho ka gi sani? Aneno ka joma chalo na number 1 gi osiepne Raila Amolo Odinga riembo mtoka moro kacha. To Douglas Kanja gi kian macha ng'awa man kocha cha mang'icho. To lidho kocha cha. Lidho kocha cha. To giwacho ni to mogore piny ni. Abduction, it is the police to account. Gichiwo blame ni police. Jotelo mag pacho kae madongo dongo koro wacho ni ok en wan ripodhi mondo udhi ket jotend police accountable weche matimore mag ndhicho gi pacho kae. To koro penje ni ng'ama wacha diera nikech nyalo bedo ni ineno ka jatend piny ka achiel wanyalo wacho ni surano chalo mar jatend piny ka achiel kod jatend duruok mar Azimio gin koro giwuok ng'wech giweyo bila e tol. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono Douglas Kanja ema biro bedo ka chopo e nyima doho mar mondo mi oduoka ne penjo kotudore kod wechego mag ndhicho. Nyakwa Ramogi Ajwang' bende nyalo pong'o gi wiye ni machinglo makamano omaanisha ang'o kata onyisa ang'o. Adwano ti gazedni mar Daily Nation kod wach mantiere it gazet mogika mano mar gazedni mar Daily Nation. Iwacho kae ni skunde koro kidek rito kuom thuolo malach kapok giyudo omenda madirom bilion 48 ma koro migawo mar omenda oketo tenge ne yepo mag skunde e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho kae ne iwacho kae migawo mar omenda jatend migawo mar omenda nyaka sani koro wacho ni sirikal tiyo matek mar mondo mi oneane kaka inyalo yud gigo duto madwarore mar neno ni somo ahinya to e tam mokwongo ma higa ni manyien odhi mbele maonge chochni moro amora. Nyaka sani koro nitiere skunde no yawo e chakruok mar juma ne chakre wuok tich odiochieng' ma nyoro odiochieng' ma kawuono kod juma ni duto skunde mopogore opogore biro bede ka iyawo. Kata kamano iwacho ni skunde no yawo wuok tich ma onge atamalo 50 mano mar pesa monego bed ni ichwalo ne skunde. Matiende ni skunde pod ibiro bedo ka yudo ng'ikruok ma koni kod kocha kata bedo ni jopuonjre osedok e skul. Boniface. En adier ni skunde dhi yaw to bilion 48 mowuok e sirikal mamalo kodhi chopo e skul on time. Kendo ameno mana kwayo jopuonjre ama jopuonj ama head teachers mantie skunde mopogore opogore gibed patient gi nyithindo. Sirikal wacho ni pesa ni ok bi wuok on time but somo to giwacho ni ok bi ng'ikore akia ni biro bedo nadi but ameno mana kwayo head teachers ni gibed patient gi nyithindo seche ma pesa ni ok ochopo on time mondo kik giriem nyithindo e skul. Piny kanyo bende pod aneno ka koro ondik kae kotudore kod nok mar jopuonje mago mapuonjo e junior secondary school. Wach kae ni junior school teachers shortage continues to bite. Nyaka sani koro nok mar jopuonje mapuonjo CBC wang'e ni sani ema koro CBC ochopo e grade mar 9 kata kamano iwacho kae ni idwaro mano jopuonje maderoma 1,100 makoro idwaro for post primary institution makoro nyalo konyo ahinya e nok mar jopuonje mapuonjo science kachiel kod kwano e skunde mopogore opogore pacho kae. Wageno ni sirikal bende biro bedo ka temo matek mondo koro oneane ni otieko nok mar jopuonj manitiere e skul. Kaluwore ni ka nitiere nok mar jopuonje to japuonjre manitiere e skul kacha ema biro bedo ka winjo pek kaluwore ni en odhi e klas to onge ng'ama nyalo puonje. En adier ni seche ma sirikal chako curriculum manyien ni nitie shortages mopogore opogore kaka jopuonj kaka textbooks but ageno ni with time gibiro sort out problems gi mondo nyithindo machako grade mar 9 oyud kaka konyore. Otherwise agoni erokamano Joyce gwel makende okinyi makawuono ibed gi odiochieng' maber. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi bi walid ne Nyaka Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet mar The Standard. Nyaka Ramogi Ajwang' bende wasenyisi no keto mana picha mar Douglas Kanja kanyo ka koro odiochieng' makawuono bobedo ka ochopo e nyima doho mar mondo mi oduok penjo kotudore kod kama jogo mane ondhine nentiere to ng'ama osebedo ka ndhiyo rowere pacho ka kaluwore kod data mawuok ka Kenya Human Rights Commission wantiere kod rowere 82 mosendhi chakre dwe mar 6 mane ng'anyo mag rowere mag Gen Z ochakore pacho kae nyaka gisani. Obila biro bedo ka duoko penjo ni ng'ama osebedo ka ndhiyo gi. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation. The Standard bende koro menyo picha mar moko kuom rowere ma koro ne oyango sigana magi mag kaka negi kale matek ahinya e lwet jogo mane ondhiyo gi. Mago duto inyalo somo gazet okinyi makawuono to mana kaka seng'isi ni gazede duto kawuono menyo mana weche mag ndhicho ng'ama ong'eyo kama jogo manondhi nitiere. Omiyo inyalo dhi nyiewo gazet ibedo piny isome yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e taduoko twak mokwongo e chenro mar opiny. Kik idhi mabor.
school just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500-gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back-to-school hamper. Dial *487 *5#, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discount this back-to-school season. Citizen Duka, home of discount. Negin sigendni lakini aningine samini bazuma najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo wa akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ulene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko ni oke dwan jatho monyo nyargi koro nobi mo maya olega. Ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek Sari Okinyi mana e Ramogi TV. Ramogi regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek sadek otieno mana e Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya e lak chogo.
ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomahero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarko chia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma dake in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono kawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Nyakwara Mugejoang anno kanyo ka en dakika 14 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduore. Nyakwara Mugejoang thuon wach madwa twak okinyi makawuono tudore kod kiewo e ratiro mar golo paro. Nyaka sani Nyakwara Mugejoang wang'eyo ni katiba kata chike ma pacho kae oyiene ng'ata e pacho kae mar mondo mi owach gino manitiere e pache kata gino miwacho kanyo kod dongere ni wantiere kod freedom of expression. Wasebedo kwa neno ka rowere tiyo kod teko makamano ma omiwa kod katiba ma pacho kae mar mondo mi ochwala paro mag-gi e yore mopogore opogore. Nitiere paro moko ma ichwalo aching', kata kamano nitiere paro moko ma ichwalo e yor mbui. Kotudore kod paro ma ichwalo e yor mbui e kinde mokalo chien waseneno ka nitiere rawera moko ama bende chwalo kata keto gigo e mbui ma gin korka korgi seche moko ginyalo yango kata ginyalo paro ni gin gigo makare. Kata kamano ng'ama chielo kong'iyo gima kamano to nyalo wacho ni oyo ma ok en gino makare ka iketo e mbui. Kaluwore ni gima kamano koketi to familia mar jago moketne gino kata ti kod ranyisi machinglo mopogore opogore mosebed ka iketo e mbui kacha mag jogo kata mag jatend piny. Nyalo bedo ni ng'ama okete neno ni en gino makare, ni entiere kod ratiro mar timo gino modwaro kaluwore ni katiba ma pacho kae orite. Kata kamano ng'ama chielo kong'iye to nyalo wacho ni mano ok en gino maber. Kata kamano kata obedo ni wantiere kod ratiro mar wacho gino ma wadwaro, to kiewo nitiere kanye e kinde ma ng'ato golo pache paro mora mora e wi gimora mora matimore e pacho kae. Kiewo e ratiro mar golo paro, kiewo nitiere kanye. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugejoang antiere kod welo ariyo, mano Alex Owiti jalonye weche mag tudruok kaachiel kod okil Kamaloka Peter Simba Wasaga mar mondo mi wagwane mbaka ni e kinde ma ng'ato wacho gimora mora e mbui kacha ang'o moyiene wacho to koro kiewo nitiere kanye maka ko wacho gino to koro seche moko inyalo kawne chik ni oyo kato ikalo kiewo kato bedo ni ratiro yieni mar wacho ma to mato koro ok en gino makare kendo inyalo maki kata itweyi. Kata kamano e kinde ma ji osebedo ka golo pachgi mopogore opogore e mbui kacha, bende ber ka indhiyo ng'ato kaluwore kod gino mowacho. Okil Kamaloka Peter Simba Wasaga biro bedo ka leronwa ni weche mag ndicho motudore kod ng'ato
nyalo wacho pache owuon. Bende en gino makare. To jogo ma oketo gigo ma ok ni kare inyalo kaune gi okang' mane, to jogo mondhi ataro mar chik bende gintiere kod ratiro mane kaluwore ni ndicho to en gino ma maundu kata en gino marach moko nego bed ne timo ne ng'ata ng'ata. Kata kamano nyako Ramogi Ajwang' Peter Simba Wasaga bro bedo ka tudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor lony manyasani mano mar Zoom ka intiere gweng'go mag Suba. Waloso weche mag tudruok wabo bedo ka watudore kode bang'e. Gie thuolo ni antiere kae kod wendo mano Alex Owiti jalony e weche mag tudruok. Oyawre Alex ichio nado kinyi makawuono kendo machiegni network. Erokamano Joyce, amor kawuono kabedi Ramogi kawuono. Me akaw thuolo mar wacho Happy New Year ne joma pok waradogo kata waloso godo. Yes. Erokamano. Machiegni network okinyi makawuono. Erokamano ahinya. Nyako Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno mane wendo mantiere godo kamoro amora ma intiere in bende arwakini machiegni network marwa. Bed thuolo mar chwalonwa penjo, paro, ote moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok mano moriwo namba mar ote machuok 33600. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa Alex, wang'eni in kaka jalony weche mag tudruok. Wang'eni weche go mag chwalo paro kata ng'ato wacho gino manitiere pache en gino manitiere katiba ma pacho kae. To in kaka jalony weche mag tudruok ang'eni in bende isebedo ka iluwo gigo mosebedo ka timore pacho ka. Kendo gigo mosebedo ka timore mbui jorowere matindo wuok oko ka koro giwacho kata gitimo gigo ma giparo ne gin en gin makare ka gikwedo sirikal. Ema koro osebedo ka kelo ne gi ajema moko kuom gi nondhi oketo familia maggi koda midhiero ni nyathiwa ni nitiere kanye be ongima kosang'o mitimone bendo chiemo en gino ma nyalo kelo dangni mar parainya. Kata kamano kio nitiere kanye kinde ma kata bedo ni wan kaka jo Kenya kinde mathoth wagoyo korwa ni wantiere kod katiba motegno oyienwa mar timo gik mathoth. Kio nitiere kanye kinde mag golo paro. Aparo ni mokwongo ado wacho ni katiba osemiyowa teko kaka jopiny. Mokwongo article achiel mar katiba wa wacho ni we are the sovereign people, or we are the sovereign nation. Wan gi ratiro mar wacho gima wadwaro gi kaka wadware. To kata kamano rowere matindo osebedo gi wach moro ma gisebedo gi tungni gi serikal. To mae biro kamano nikech kineno ka dhano dhi e mbui ni osekelo gima wacho ni osekelo lony kata thuolo maduong' mar dhano wacho gima gidwaro kaka gidware. Waseneno kata ka rowere matindo goro gik moko osebedo ne serikal maber. To gigi osebedo igni mang'eny, especially kwa ng'iyo history marwa kaka media. Wasebedo gi goro mabede kata gazet kata sani kanu uloso gi Boniface wach gazet. Yes. Nu nyiso goro moko cartoons ma nyiso kata wacho gik ma jopiny okohero. Omiyo dawach ni kiew nitiere e katibano. Kiew nitiere ni mar ki wacho wach manyalo kelo tulo kata wach manyalo miyo serikal bed gi koyo moro ni inyalo kaw tendgi mago kiew mantiere e katiba. To kata kamano gigi waseneno kata okinde mang'eny ka wacho ni okonego beni ndhiyo ji, okonego beni mako ji. Serikal onego beni nigi tolerance moro kanyo ni giwinje gik ma jorowere wacho. Ta wacho kamano nikech jorowere okosebedo gi kama ginyalo wache wach ni maler. Weche magisebedo godo kata kaka nwachako dwe mar 6 higa mokalo kano waneno protest mag Gen-Z ka dhano ng'anyo ne weche mag finance bill. Nyiso ni sama ji dhi e mbui ka nyiso ni gionge kama ginyalo wache wach. Koro twagni en twak maber ni mondo wang'i kaka wanyalo improve communication mar serikal mar kind serikal gi jopiny mondo giket kuonde ma ji nyalo wache wechegi makaw gima serious nikech gimosetimore rowere neno ni
sirikal ok winjgi. To kiwacho ni onego bed ni keto kuonde ma inyalo wache weche gi ma sirikal keto gi ma serious. To ng'e ni kinde mathoth mane mbui kacha ema ji thoro kete weche nikech ng'ato wacho ni ka keto gi nie mbui odhi chopo ne joma ng'eny. Iparo gin kuonde kaka mage monego bed ni kete gigi. Iketo kuonde ma koro rawere nyalo wacho gigo manitiere pachgi maonge intimidation kata maonge ng'ama nyalo buok ni yawa. Gini ka keto to kaluwore kod kaka osebed kindhiyo ji kata recent abductions abi nyalo ndhiya kata ilal koda. Aparo ni mokwongo dhano konego bed ni iolo koyo kuome ni kik wach gima gidwa wacho. Katiba achiel ni miyowa thuolo anyalo wacho ni west mag katiba mamiyowa thuolo through National Assembly, through county assemblies e weche mag bedo kanyakla achiel to giwacho pachwa kaka jopiny e gik mwadwaro ni serikal otimo oloki. Gik ma sani walose wach mal public participation. Omiyo serikal ginene katiba osemiyowa thuolo ni mar bede e kuonde monego bed ni wabete mondo owach wechegi. En mana ni kama an godo gi wach en niya wadhi e mbui owacho wechegi to be serikal winjowa. Nyiso ni do wacho wechegi kaka onego bed ni wawachogi mondo okony piny. Ineno ji wachogi yes giwacho mbui to kwane conversion moro okwane change moro monego timre lokruok moro ma onego timre. Manyiso ni nitiere kama wagore piny. Mokwongo nikech katiba itimonwa through representation mar members of parliament. Ka jowa mwaseyiere piny kae monego bed ni represent wa parliament mondo wach wechegi kaka onego bed ni timore to gikaw wechegi ma serious. Manyiso ni ere kaka wanyalo dhi back to katiba mondo ng'e ni en kanye mwanyalo bedo gi thuolo mar wacho gigi mondo losgi maber mondo serikal okawgi motegno. Adiere ji osego koko e wach mar ndhiyo ni. Ji nogo koko ma jomoko owe. To konego bed kamano. Onego bed ni serikal winjo gik ma jopiny wacho negi kata joma tindo wacho negi to gikete action mondo okony jopiny. Aparo ni ka ng'anyo chal ka gima ng'anyo tere mbui. Ng'anyo koro waweyo bedo ng'anyo moro ne nitiere last week on Monday mar kwedo weche mag ndicho moyienwa e katiba. Yeah? But nitiere weche ma wadwaro ni mondo serikal oloki to kwane ka gilokogi. Omiyo wechegi bro bana bedo pile ka pile e mbui kae ka ji go koko mondo gidwar ni motimo mondo lokre nikech jotendwa be osego wapi. Thuolo ni nyisa ni wakili Peter Simbawa Saga nitiere oseikore mara tudore kodwa okinyi makawuono ka nitiere gwengo maga Subo. Yaore wakili ka nitiere county ma Homa Bay mana gwenge go maga Suba okinyi makawuono ichiwo nade kendo machiegni twaka. Watu wako tudore koda kiewo e ratiro mar golo paro kata freedom of expression. Limitation nitiere kanye. In kako okil Kamaloka ng'eni in bende isebedo ka iluwo weche mopogore opogore mosebedo ka timore pacho ka weche mano miyo nitiere rawere moko auchiel mano ndhi kaluwore kod gigo mane giketo e mbui mano mar kata machinglo moko mane giketo e mbui kacha maseche moko mag kwedo serikal to serikal ok nokawe yo makare ka koro niseyo serikal ni mosebedo ka ndhiyogi. Kata kamano kaluwore kod pen chike mapacho kae wakili wang'eni pen chike mapacho kae omiyo kila ng'ato ratiro mar golo pache. Kata kamano kio nitiere kanye wakili? Joyce erokamano maduong' ahinya. Happy New Year. Happy New Year. Mora ahinya ne gwenge mag Sindo to wambe wang'iyo gik matimore gi buok makadho kabisa. Namba achiel, katiba mar Kenya ka ochiwo ratiro mang'eny ne jopiny to chutho wadhi pen chik mar ariyo wacho ni ng'ato ka ng'ato ni e bwo chik kendo onge ng'at ma duong' ne chik obed rais obed jatend migawo obed ng'ama thin mogik kata ng'ama orang chik okete e bwoye kendo chik tiye. Emomiyo ka jatelo ma oting'o muma mowacho ni obiro rito chik ketho chik kata jok mowinjo one ni jopiny imiyo arita kwe maber ema koro ketho piny en wach malit ahinya. Wachako supremacy of the constitution wachako the national values and principles of governance mani article 10 mochiwo democracy mochiwo wach accountability mochiwo respect respect mar human rights kachiel kod rule of law article 10
to kaswadhi west mar katiba rito ratiro mar oganda. King'iyo gino nitiere article 25 ma wacho ni nitiere ratiro moko ma ok nyal ng'iki, ma onge kiew kata matin. Ratiro achiel kuom gi ma onge kiew kata matin en ratiro mar donjo ni e doho kopo ni ngi ketho mora mora ma dho ngere dendo ni fair hearing. Ratiro mar ariyo ma bende ok oningo ochiegi kata weche tek manade en ratiro mar freedom from torture, sand kachiel kod keto ni rem moro mar chuny kata mar del. Machielo en ratiro mar gimiluongo ni habeas corpus, migolo ng'at mano maki ma ji kia kuma nitie mondo kete do mondo osomne ketho ne moketho kasto iwinjo kasto ing'ado ne bura kako winjore. Ratiro duto modong' to nigi kiew. Kendo kiep gi gin oketgi e katiba kata oketgi e sheria ma e Kenya ka. Nikech king'iyo the hierarchy mag chike mag Kenya ka, chik maduong' mokwongo en constitution. Chik mar ariyo en the laws ma obedo passed gi parliament. Chik mar adek gin precedents kata common law, and chik mar ang'wen gin gik miluongo ni international laws ma obedo recognized in Kenya. Achiel kuom chike mag international laws ma kedo ni ratiro mar oganda en Universal Declaration of Human Rights. Kwa duogo e chik mar ratiro mar golo pachi kaka japiny, Article 33 gi 34 Article 33 machiwo ratiro mar golo pachi, Article 34 machiwo ratiro mar media, bende oketo limitation kata kiew. Limitation mokwongo kata kiew mokwongo ratichi mar golo pachi en ni ok owinji ti gi ratiro no mar ketho nying ng'ato e yo mok owinjore. Kata gi dho ngere wacho ni tarnishing reputation mar ng'ato. Kiew mar ariyo bende ni ok onigi ti gi ratichi no mar kelo propaganda mag lweny manyalo kelo chochni e Kenya. For example, neno gima notimore 2007. Kopo ni itiyo gi freedom ni mar speech mar kwedo oganda kata koluwore gi kala margi, rangi margi, koluwore gi religion margi, koluwore gi paro margi, to mano bende dhi ataro kod chike. Kasto wan gi Cyber Crimes Act 2018 ma bende ohango kiew ma ikete freedom of expression. Lakini kiew no ok dhi ma extend a right mar japiny golo pache e political issues. Demokrasia mar Kenya kachiel kod chik mar Kenya omiyi political freedom. Mi nyalo wacho ni ng'ane rach, ng'ane ber. Nikech ang'o? Power te kata teko te ni kuom jopiny. Jopiny ema yiero jatelo, kendo jopiny ema neno ni jatelo ni rach kata jatelo ni ber. Mane gimomiyo ineno ka josiasa ndalo mang'eny gidhi ka gimanyo kura. Ang'o miyo gimanyo kura? Gimanyo kura kuom jopiny. Ginyisogi ni abro timo kama kuyiera. To kochopo kuma ng'at mano yier, mano chiwo singo mang'eny ni abro timo kama ok otimo, ok en ataro mar chik mar parone ni nyisowa ni kiketo mwa piny kama abduction ni rumo o magik mano timore yala kok wachako yud bodies yala. To ka mane gima wachako yudo sani. Koro mano ka jopiny wacho ni mano timore, kendo ka government to be held accountable, mano ok en ataro mar chik. Mano, you are just calling the government mondo bed accountable. Nikech ang'o? Nikech gin ema gichung' ne arita kwe mar jopiny. Sani Joyce gimoro amora de timre ni koro alal kata gimo ng'ato goya, sirikal pod bedo gi responsibility no. Mane gimomiyo sirikal kopo ni nitiere criminal offenses mobedo committed against individuals, iyudo ka sirikal tere criminal justice system. Imako ng'ano, itere e court, inyalo bedo released on cash bail kata bond, nikech nyalo bedo ni wantiere kod ng'ikruok matina walali matin akani koro binyalo winja anyalo winji makare koro awacho ni chik ohango kaka ni government nigi responsibility mar protecting security mag individuals. Mane gimomiyo kopo ni nitiere any crime mobedo committed against an individual, to sirikal kao ting'no mamak ng'ani matere ido kocha. Kosetere ido kocha,
to sirikal ema yalo kode. Mane gimomiyo iwinjo ka nitiere state versus so and so. Koro sirikal ok nyalo wacho niya weche mag ndhicho gi ok watim, itimo gi individual, yet gin ema gin gi responsibility mar ensure ni citizenry bedo protected maber. Koro wach ndhicho ni kaachiel kod freedom mar expression wanyakwang'inone matut. Namba achiel ni freedom of expression nigi limitations. To limitations mag freedom of expressions gi ni e chik. Ok gin git ng'at machunga gi chieng' moro achiel to wacho ni ng'ane mondo maki. Useneno kata ka newspapers mang'eny e Kenya ka waneno ka igoro ga cartoons ma depict nikech cartoon kineno kanisomo fasihi e secondary cartoons kata gik machalo kamago itiyo kodgi e yo mar kwedo jotelo e yo mar achiel kata mar ariyo ni kama itimo marach. Koro inyalo goro cartoon kaka waneno e gazet ka. Koro ka ng'ato golo cartoon ma chal kodi to in mabende ok en in, ok in Kasongo, ok in Zakayo, ok in ng'ata ok owinji ibed gi offense. Nyaka ing'i ni ma to ng'ani wacha ang'o kae so long as ni ka ng'adi matin wasaga mosenya kuom ng'adi nikech wang'eyo ni wechego mag ratiro mar golo paro wang'e ni wantiere kod ratiro ma owacho kanyo ni wantiere kod ratiro mano mar artistic creativity. Artistic creativity kanyo wasaga bende nitiere limitations kaluwore ni wechego mag artistic creativity kata golo machinglo mopogore opogore ema nyalo wacho ni okela jema mwaneno sani ma okoro miyo rowere mathoth ne ondhi ma familia magi obedo kama tek ahinya ka gikia kuma nyithindgi nitiere. Erokamano sana Joyce. Wadoka kendo e pend chik mar 33 sub pend chik kineno line de mar ariyo ogolo limitations mag freedom of expression mama bende extend to freedom of media kendo o extend e weche mag cartoon kata artistic designs ailago. Namba achiel ok owinjo ilos gimoro manyalo kelo ketho ne ng'ato reputation kata manyalo ketho nying ng'ato kata manyalo miyo dignity ne lwar. For example, kikawo president mar Kenya kigore ka ene sanduk mano is en gima wacho ni you have extended it overboard. Inyalo bedo ni in gi ratich lakini koro in be kaka dhano nyaka wang'i ni nitiere legal wrongs kasto wan gi gimiluongo ni moral wrongs. Koro legal wrongs seche nitiere moko mondike e chike to nitiere moko mabedo gi develop pile ka pile but king'iyo cyber crimes kata artistic chik mar artistic kaka iwacho no nitiere extent moro ma dhano dhiye ma ok oyie kod sheria ma kata kopo ni iseyo ogwang' to gweno bende iseyo mak mana ni ogwang' for example atiyo kode in imagery kopo ni nitiere ketho mana gima pod anuoyo ka nitiere ketho ni ng'ato ogoro kata jatend piny e sanduk kata ng'ato otimo wach moro ma ok ber wakawe waluwo kode chik en ng'ama imako gi jok ma en kopo ni make kata obedo summoned in court obedo summoned e yo moriere tir iluonge gi askeche man gi faces gi ok motimo man gi mask e wang'gi iluonge kod askeche man gi geche man kod number plate kodhi ondiko dhoge to DPP kawo wachno to somo ne mashtaka tiyane wach mar ndhicho ni is not a way nikech mano dhi ataro kod fair hearing kata habeas corpus mwawacho nini article 25. Koro limitations to nitiere kiew ratiro mag dhano bendo onego ng'e mondo kata kwatimo gik moko kata wageto sirikal kuom maricho magitimo to ok wadhi gi miluongo ni personal cha. For example ndalo moko nyocha chien kaneno ka nembni ji debedo shared lebedo share yudo ka jok madongo babe ong'e sheria share namba nembni ji mondo mosgi mano kidhi kisheria mano dhi ataro mar ratiro mar ng'at migolo namba neni ratiro mar privacy mabende nie katiba. Koro as much ni wa enjoy ratiro marwa mabende oyienwa gi katiba wa ensure ni ok wanyono ratiro ma joma moko. Wasage studio ka okinyi makawuono bende antiere kod Alex Owiti mano jalonye weche mag tudruok en bende osumonwa paro marieko tudore kod wechego mag ratiro mar golo paro. Alex kaduoki e twaka okinyi makawuono kinde gi ma wang'eyo ni osebed ka iwacho ni gigo mar rowere go kete mbui ok gin gigo makare kuom ranyisi winjo moko kuom ma wasago wacho kaka keto jatend piny William Ruto e sanduku ok en gino makare ahinya kata obedo ni oyienwa mar mondo mi wanyalo tiyo kod cartoon kata machingle yore makamago ni kineno picha machalo kod mari ok onego bene ikawo kata indhiyo ng'ama chalo kamano. Kata kamano nitiere wach mosebedo ka wachore kendo jatend piny bende no wacho ni onego bene wabedo responsible e weche ma wawacho.
responsibility no nego bede yo machalo nade mar mondo mi e kinde mabiro mbele kik wane ni koro ng'ato keto gimoro to koro ikawo ne atua mar ndhiye kalure ni akena wach ni koro no koso responsibility kata bedo unresponsible e gino mokete mbui kata. Aparo ni kaka wakili wa Siaga wacho ni kieo manitiere no moketi ratiro mwan godo mar wacho kaka wadwaro kata kwatiyo gi artistic creativity kata goro mwane ne ginene mwane no kata ma rowere tiyo godo nyiso ni rowere onego ng'i kaka gitimo ang'o gitiyo gi goro go kata expressions magi wacho ga in a more responsible manner in such that gibedo gi luoro kata e office nikech ing'eni ya wakili wacho gimoro ma very important ni okonego bedni idhi beyond kiepi e ratiro no madonjo personal koro ibro yudo ni seche moko jomatindo gi seche moko kata rowere matindo gi ok ng'i mano gin gidwaro ni mana ni mondo giwach gima gidwa wacho mok ging'iyo ni to personal reputation mar ng'ani be in be ing'iyo ni ikalo kiepi ok ging'i mano koro onego bedni jomatindo kata ka wa enjoy ratiro momiwa ni nyaka wa enjoy in a more responsible manner nikech kata mana koro kaka jotelo mwasebedo kwa donrego wachi ni wadonre godo to wadonre kodgi to gine office mana kaka wacho ga ni seche moko ka police omaki timbe ngi ratirogi te police be ngi ratiroge to onego bedni imiyo luor crown koro kata mana office manitiere go nyaka wami luor to the extent mwang'eyo ni wawacho weche gi to kwa bed personal kodgi kanye mosebedo gi weche momiyo waneno ni kara jatend piny osebedo gi wach matek kowacho ni ere kaka unyalo goro gik machal kamagi mamiyo reputation mare neno marach koro wan gi freedom no but it has a limitation. It has the freedom kaka wakile wache. To mana kaka wacho ni wanyalo wacho ni jomatindo gi gine magisebedo ka nikech gine moseneno gi ka gintiero ng'ala manyime mar mondo mi giket gik kama gi mbui. Nyalo bedo ni jomatindo gi okoso puonjo makare kata okoso jogo manyalo nyiso gi ne mae ok onego bed nutimo ma onego bed ni timo makoro nyayo weche makamagi ng'ama nyalo loso kodgi mang'is gi ni ang'o ma omiyo jomatindo gi ni kamae ma omiyo giketo gigo makoro keto gi ajema kata keto gi thuolo machalo kamae. Aparo ni rowere makoro nitiere sani ikigi opogore gi maybe jomachal kawan generational gap manyiso ni nitiere generation manobedo raised in such a way ma serikal inyalo yudo kata ni ne wacho weche moko to ok tim kare to ok walu nikech wakwalugi nikech chik koro ne bedo matek to kata kamano katiba osemiyo walony kata osemiyo atua mar biro to wacho kaka wadwaro ka weche ok dhi kare omiyo ka walosi weche mag timbe rowere wanyalo wacho ni e ute magiaye inyalo yudo ni ipuonjo gi maber inyiso gi gik monego bedni giwacho maonge luoro nitiere generation manodongo ka nigi luoro nok nyalo wacho gik moko to generation man godo ni en generation ma ok inyal nyiso gi ni giling kata ok inyal nyiso gi ni kik giwach pachgi nyaka nyis gi adier gima dhi mbele nyaka nyis gi weche madhi mbele in a very honest way yo ma ayanga kabisa omiyo gin gidongo ka ging'e ni gin gi teko mar wacho weche ma ginyalo wacho pare ni katiba wa no bedo promulgated in 2010 sani igni madhi mana prario igni madhi apaga beach mago joma sani ose enjoy freedom mar katiba ni koro gineno ni gin gi ratiro gin gi freedom magidwaro maginyalo wacho godo weche maginyalo wacho ok apar ka en issue to do with morals kata timbe mag kaka nyithindo go bedo raised ok apar ka en kamano en mana ni environment montiere kata luasi montiere sani en luasi ma huyanga ji nyalo wacho gik maginyalo wacho mogi luor. To kapod antiere kuomi Alex nikech wang'e ni adiera ang'e ni wakili nosewacho moko kuom limitations manitiere e kinde ma kata limitations manitiere e ratiro mar golo paro to wang'eyo ni e kinde ma ng'ato loso nitiere gimoro ma anyalo wache to kaka wache no seche moko okodo kata tam matiyo godo seche moko en tam ma ng'ato kowinjo to wacho ni
okonego bano wache kamano. To nitiere kaka the same thing ka wacho gi seche moko tam machielo to seche moko ng'ato ok nyal kawe gi mano wanyalo wacho gi pek mar kaka the other term. Ere kaka weche makamago nego be nitiyo godo kata ere kaka seche moko jogo maketo gik moko mbui kacha nikech kata kopogore koda weche go mag machinglo kata artistic mosebedo kwanene mbui kacha nitiere kata jomoko mako tweet to ineno ka en gino manitiere kod weight ma koro miyo kata sirikal kaone okang. Ere kaka ikinde ma obedo ni kata wantiere kod ratiro mar golo paro ere kaka ng'ato nyalo formulate gimoro e yo ma kata ng'ato kosome to wacho ni okawi na lighter note ok okawe kod pek moro ang'eni ielewa gima temo page. Ang'eyo ni seche moko wanyalo wacho weche moko gangera. Angera ng'eny ga seche moko e mbui kae. To seche moko angera no bedhi gi limitation mare. Seche moko adwaro ni mondo wach ma nyalo konyo piny but akele gangera. To seche moko ka kele gangera ji nyalo bedo kata mana sirikal nogo no ok nyal kawe gi pek madwarore no. Koro angera to nitiere kaka wawacho weche. To wan kaka jotudruok waneno ga ni seche moko ka en wach ma pek kaka koro wawacho wach mar ndhicho kaka wawacho wach mar katiba wawacho wach mag freedom of expression nitiere kaka dhok minyalo tiyo godo to dhok mitiyo godo ni nitiere kaka onego ipange moki ikalo kiep ng'at machielo e ratiro mare e rights meki moki bedo personal ineno iwache iloso wachno in such a way ma kata ka ng'ato neno to wacho ni ng'ane no kokalo kiew katiyo kod ranyisi nyalo wacho ni ng'ane kiwacho ni ng'ane ofuo to nyalo wacho ni yanye to kiwacho ni ng'ane onge paro maleo mingeni koro gichalo ka gima gipogore lakini wacho mana wacha chien mano chadier en mani seche moko weche gi koro kaka koro ma nyalo bedo ni kelo kata yany weche ma ji neno ni ng'ani yanya to ok owachna kaka onego beni owachona emomiyo ineno ka koro sirikal koro ogak koro sani ogar kabisa nikech gineno ni iyanyogi to kendo ofis gi okoluor nikech dhano tiyo gi weche kata dhano tiyo gi dhok ma okochopo kare mar express kata wacho gik ma gidwaro. Koro adiera nitiere ni seche moko ji neno ni sirikal ok winji emomiyo ineno ka ngera gi biro emomiyo ineno ka seche moko ji tiyo gi weche ma ok kare mondo giyud attention ma sirikal mondo koro sirikal owinjgi kendo ongi kaka nyalo timo nyalo loso wechegi emomiyo wan network machal kama nikech ji paro ni sirikal ok winjgi to sama sirikal ok winjgi ji tiyo gi what we call civil disobedience emomiyo waneno ng'anyo gi gik mamoko mwaneno kata mane e mbui kanyo mondo gineni sirikal owinjogi kendo otia manani gik ma gidwa ni mondo losi. Wasaka kaduki twako kinyi makauno ka intiere suba kono wang'eni wasebedo kwa loso kotudore koda limitations kata kio manitiere ahinya e wechego maga kinde maga chwalo paro kata kinde mang'ato wacho gino manitiere pache to in kaka wakili kwa ng'iyo kalure kod chike mapacho kae kapo ni jogo mane adira kaka nise wacho ne kane sirikal fail ne machinglo manoket kacha seche moko kodhi kod gi maber jogo ma okalo kieo mano mara eratiro mara golo paro kaber to kaluore kod chike mapacho ka wakili owinjo mar mondo mi okawne gi okang' mane mar chik to gin bende giwegi gin tiere kod ratiro mane wakili. Pero kamano maduong' sana Joyce kaka nawacho mbele ni sama ichamo matunda mari ensure ni ok imayo ng'ato bende matunda ne koro wachiemo wate mano kela wacho wach moro achiel ni sheria ohango kiew mar ratiro moro amora mantiere katiba na wacho machien kocha ni for example the freedom of expression nitiere kaka chiko keto kiew kanyo kidhie section 34 mar media bende nitiere kaka chiko keto kiew kanyo to katiba wacho ni e kiew moro amora mar ratiro namba 1 nyaka obed gi gik moko adek. Namba 1 nyaka obed ni en gima nyayo gimiluongo ni legitimate expectation moro ma gino ningo obed ni achieve. Namba 2 nyaka obed ni en git ma ochiw gi sheria mano gima duong' moingo gi te ni kiew moro amora nyaka bed ni okete katiba to nitiere katiba ma nitiere nyaka obed ni okete chik katiba ohango kiew mar ratiro moro amora king'iyo chike ma Kenya for example penal code
king'iyo weche mag Cyber Crimes Act, king'iyo weche mag cohesion, weche mag most of the laws manitiere ochiwo kiew mar ratiro mora mora. Matiende ni seche ma chik keto kiew bendo keto mechanism mar punishment in case of violation. Koro kopo ni nitiere ratiro moro mokiew, wadhi wang'iyo chikego. For example, penal code wacho ni kopo ni itiyo gi freedom mar expression mari, market to reputation mar ng'ato, inyalo bedo charged a criminal law, kata inyalo bedo charged a civil law ma eyo mar defamation. Defamation ni a civil act, ni a civil procedure act kata civil law. Imako ng'ano, itere, idonjone e court biro yale mondo ng'i ka ingredients mag defamation obedo met. To kopo ni ingredients go obedo met, number achiel, ka en civil case, inyalo nyisi mondo mi ichiw faini. To faini nyalo bedo pesa buora. Waseneno kata nyoro kane jatend kweth mang'eny e bunge owacho ni ndalo mane natembea, for example, ne en regional commander mar Rift Valley, ni bodies mang'eny ni wito to ni kwanyo gik machalo kamano. To nino ka natembea okawo atua mo instruct an advocate, ma advocate no ndiko demand letter mar ne jatend kweth mang'eny e bunge Kimani Ichung'wah mondo chiw apology in a proportional manner mano wacho go wach. Koro wach mar compensation kata apology oyiene gi sheria. Moko bende ma sheria owacho punishment, kata for example inyalo maki, tinyalo chiwo faini ne government, inyalo bedo ni mtuwe kuom igni kata dweche moko, nikech they are misdemeanors or gin felonies manyalo carry a lot of years in jail. Koro nyaka wang'ini kopo ni wadwa punish ng'ato, ang'o ma sheria wacho. Nitiere principle moro mane walan e university kwa timo sheria ni there is no punishment without law. Matini onge chwat ka onge sheria. Koro mondo mi chwadi nyaka be nitiere gima okwero wachno. To akaduoki chien kocha Joyce, wan gi gik moko ariyo. Wanyalo bedo ni we are morally wrong kata legally wrong. Morally wrong oro en gima jabdole manyalo yaloni, inyalo yalni gi janyuolni, inyalo yalni gi civic education, kata inyalo kweri go siepeni, because it is a moral wrong. For example, let me give this example. Ka ng'ato maja higni, for example 80 of the okendore gi ng'at moro maja higni 18, ing'eni legally it is not wrong nikech jogi gin jo higni 18 gite. But morally inyalo wacho ni ng'ani maja higni 80 ni okawo wuod ng'ane maja higni 18 ni nikech ang'o. Koro it is morally wrong but it is not legally wrong. Koro gik ma are not legally wrong should also bede oningo bene kaka the society nyalo neno kaka gi kwero gi. To mane nyalo kwere kanisa, mane nyalo kwere media ka, mane nyalo kwere go siepe, magi nyalo puonje school. But mag chik kantiere wach moro amora mosedhi ataro gi chik, to wadwa ng'iyo sheria ma ng'ano ketho, to sheria no ema yienwa make kata sheria no ema yienwa donjone. Koro mar adek, Joyce, manyaka kendo bende wachak wang'e e wach mar sheria kata freedom mag expression kachiel kod media kachiel kod nyiso pachwa. Nitiere wach moro ma ng'ato nyalo wacho, kaka iwacho mbele no, ni ng'ane rach. Ok otami wacho ni ng'ane rach. Bende ok otami wacho ni e sirikal ni wasebedo gi kech, wasebedo gi nek, wasebedo gang'o. Mano ok otami wacho. But koro kopo ni dhi makoro yanyo ng'ato ma personal, for example, ni neno ndalo mar campaign, nitiere ng'at mano yanyo the first lady mokwongo mar Kenya ka. To neno weche mano tiyo go. Koro mano is morally wrong kata criminally be ng'ato nyalo maki kode. Koro nyaka wang'i the boundaries ni ka to atiyo gi words machal nade mar express what I want. Be atiyo gi word moro manyalo miyo ng'acha lokore, osa tiyo gi word moro manyalo miyo ng'acha bedo gi strife. To gima poda insist ni kata kopo ni nitiere ketho ma jopiny oketho, kata ka nitiere wach moro ma jopiny owacho mok ber, kik ti gi wach mar ndicho in a way mar intimidation. Joyce, na winjo malit nyoro kata juma mosekalo
ka jatelo moyier wacho ni do bedo kata giga achiel kende kata seche matin mar bedo minister mar interior de onyiso ojende wach mapok ne gineno. Ting'eni mano koro itimori nadi? Ichalo ng'at ma intimidate vijende gi kendo itemo nyisogi ni ok owinjo gigol pachgi e wach moro amora. To mano gima ok wadwar. Wasea e dictatorship. Dictatorship noyae by repealing section 2A in 1992 mobedo gi multi-party. Koro multi-party ni miwa freedom mar political freedom mar expressing ourselves. Number 2 nwachako bedo gi katiba mar Kenya 2010. Koro katiba mar Kenya 2010 ok wanyal tiyo gi katiba ni e yo mane katiba machon cha tiyo godo. Koro we have to call a spade kendo nyaka wakwer kumodhi marach ni utterances mag jotelo ema bende miyo jopiny bende bedo gi utterances moko manyalo nikech jopiny timo gimiluongo ni jotelo timo gimiluongo ni incitement. Ka for example in ng'at ma jatelo iwacho Thailand ang'o ma ifeel ni jopiny dhi neni godo ndalo moko bende noko bedo verified ng'ato wacho ni di miya telo ni after short time da ng'ado jogi. Koro sheria oningo bed uniform. Kopo ni jatelo Oscar Sudi wacho gimarach en bende omanya kaka kimanyo jok moko ka. National Cohesion de koro oseluonge mopenje ni ang'o gi mane wacho. Ndalo mane wacho ni Farah Malimo wacho ni de omiye tekudo timo kama ing'eyo gik mano wachorego. Kaka jotelo maomi tich mar ng'iyo ni there is no hate speech kata weche machalo kamano bende giluongo joga. Koro jopiny bende neno ni sheria ni en ikete nyakon chia. Kopo ni japiny otimo makosa to japiny imlawo wele. To jotelo ma bende yanyo ji pile ka pile kotimo makosa tiwegi aweya. Koro respect onego chak jotelo kalor piny nyaka kuom jopiny bende. Mane gima nyalo wacho. Kaduoki e twak Alex Okinyi makawono wasebedo kwaneno ka kata jogo ma ondhe moko kuomgi e odiochieng' manyore ma wanyalo wacho ni ne waneno ka rawera Billy Mwangi owuok oko mar mondo mi olera gino ma ne otimre ne wacho kaka nondhiye kendo owacho kuonde mane okete. Kata kamano waneno ka moko kuomgi kosendhi kendo kosewuok to iwinjo ka moko kuomgi nitiere kod luoro moro ka wacho ni ne onyisa mar mondo mi kika wach kuma nantiere kika wach gigo mane otimre. Ero kaka mano duoko piny ratiro mwantiere godo mar wacho gigo ma otimorenwa kata wacho gigo ma wantiere gode pacho. Abaro ni mana kaka wakili wacho ka wadwaro accountability. Jotelo nego nyis accountability, onego gi take that opportunity mar nyiso accountability. Koro wambe kwa wadwaro accountability kaka jopiny. Onego beni accountability nitiere to ler mar wach be iwacho maonge luoro moro manitiere. Koro osebedo ni chal ka gima serikal temo olokuoyo kuom piny mondo ji kik ng'e gik mosetimre. Chien kacha chan waneno ndalo mane second liberation nitimo in the 1992 before the repeal of the section 2A of the constitution back then. Neni dhano ne ng'anyo kendo ne wacho gik mane giwacho. Moko no kuom gine wang'e ni serikal ne temo ndhiyogi, moko ne lalalala, moko ni iketo kata mane jela maonge luwo chik kata ratiro manitiere mar yalo gi kaka onego beni timore. Omiyo nyithindo gi kano makgi to pod gin mana gi ratiro gi mar wacho gima notimore mondo piny ong'e, mondo piny obed gi ler ni ang'o ma serikal osebedo katimo ne nyithindo matindo ma onego beni girito kaka chik otimore, kaka chik dwaro. Omiyo pod gin gi ratiro mar wacho gima onego beni giwacho. To ang'eyo ni sani koyo moro nitiere kata luoro moro nitiere, but ang'eyo ni pod wabro ng'eyo gima nodhi mbele. Omiyo kata mana migepe manitiere mag serikal gi migepe manitiere mang'iyo ratiro mag human rights nigi ratiro mar ng'eyo gima notimore ni nyithindo gi. Onego luma mwang'e ni ang'o manodhi mbele mondo gik machal kamagi okwedi ayanga mondo kik gichak gitimre. Koro nyithindo go ang'e ni gibro ndiko, waseneno moko kosechako dok kendo mochako goro kendo gisechako wacho gik ma giwacho. Omiyo pod gin gi ratiro no. Serikal onego beni were gi wach mar olokuoyo kuom nyithindo gi kata mana dhano wegi, the citizens themselves, mondo owach gima gidwaro wacho
ayanga ma onge koyo miolo kuomgi. Wakili Wasaga, mana penjo mabenda penjo Alexa mantiere gode studio kae. Ratiro ma nyithindo mane ondhigo, gintiere kod ratiro mane? Mar neno ni toka nosendhigi ataro mar chika, familia magi nokonge kuma gintiere, nomany gi e tesende obila mopogore opogore, nokoyudgi. Gintiere kod ratiro mane e kindegi ma koro oseyudgi mar neno ni gin kaachiel kod familia margi giyudo justice kata giyudo ratiro e yo makare. Toka nosendhigi ba gikale matek e lwet jondicho manotwegi kuom kinde moko kapok wadhi yweyo marwa mokwongo wakili. Erokamano maduong' ahinya. Namba achiel, Article 23 mar katiba mar Kenya ohango kaka wanyalo bedo gi remedy mar violation mar human right. Kaka inyalo chul ng'ato. The first thing monego tim, onego bed gi a petition to court. Namba achiel wabed gi petition maketo IG, maketo minister mar security kaachiel kod nikech gine jok manigi responsibility mar ng'iyo ni security mar dhano nitiere. Koro wanyalo dhi court with a constitutional petition mar declaration ni nitiere ratiro moro mane orochi mar dhano. To kwasedhi, the court nyalo chiwo chik ni adieri ratiro ni noroch kama tinyalo mi government ting mar chulo jogi kata compensating jogi kuom roch ratiro margi. Namba 2, ka nitiere ng'at moro amora ma ging'eyo, for example ka there is any police officer, koro wachako gi namba 1 ma idonjo ne government, idonjo ne IG, idonjo ne idonjo ne minister. Namba 2, wanyalo donjo ne jogi individually. Kopo ni wang'eyo ng'ato manondhiwa mabe is very difficult nikech iyudo ka jogi seche mondhigi gibedo intimidated. Inyiso gi ni kikachaka neni ka romo kodi e ndara ka abro kawi nikech iseneno gik ma jok mano ogol wacho. Iyudo ka koyo moro donjo kuomgi. Koro gima nyalo tim kendo ni kopo ni ging'eyo for example ng'ama norocho ratichgi, ginyalo kawo atua mar neno ni ng'at manorocho ratiro ni itero mbele, kata kopo ni en IPOA, ka en askari itere IPOA, ka en ng'at mane commit an offense excuse me, kada nitiere ng'ama no commit an offense ma ong'e gi sheria, dinyalo make mondo bear individual responsibility e court ma make matwe. Koro shida ma wabedo go ni government mar Kenya is not very much involved, number 1 e investigation mondo ng'ini weche ndicho gi kata giwacho ni ka gitimogi ng'ama notimogi nikech mano is their responsibility. Koro if the government of Kenya ne cooperate, kane government of Kenya ne dwa ng'iyo kuku mar wachni, to di neno ka intelligence osewuok, di neno ka DCI osewuok, di neno ka jatend piny kaachiel kod jotend migawo bende chapni koni gi koni mar neno ni wachni otimore kama, ng'ani manotimo kama, wadwa neno nikech gin kod teko mar ng'eyo. Namba 1, geche mamako mandhiyo jigi ineno gi CCTV. Namba 2, geche moko mandhiyo jigi ineno gi ka gin gik ma nigi number plates. Namba 3, jok mamdhijo gi seche moko gin gi nyaka gi bunde. Koro in jatelo mane kata in jatelo mane ma pinyi ji ndhiya kamano to bende ok chali ok moni nindo nikech gin jasiki. Koro imako gi amaka tiwacho ni jogi nino ema nokitimo kama, ine ema nokioro jok ndicho go to indhiyo gi e Kenya. Mano nyiso ni you have failed and abdicated your responsibility as a leader. Koro wachaka gi kanyo ni wang'ini ng'agi mano ndicho mondo gibed gi criminal responsibility margi individually. Namba 2, wadhi e court, jo LSK oseneno kose dhi e court mar ng'iyo ni jok mane otimo ndicho, the government mane ne responsible okawne gi atua mondo gichul jogi. To mogik kabisa, adwa nyiso jopiny ni it's very important to know your right. It's very important again mondo ibed very responsible. Koro kia kata chaki koyo donjni, giminyalo timo ni kanitiere kuma nitimo marach mane dhi ataro kod chik emiweyo, lakini activism mar keto sirikal tesre to en gimomiyo jopiny nikech teko duto te ya kuom jopiny kakwa neno e katiba pende mar 1.
Adwa nwakaw yoyo mokwongo e twak maro mokwongo e chenro mar Rupi nyakwara moge jwang'o modho pi matin waduogo kik idhi mabor. Just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial *487*5#. Choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, the home of discount. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Den gir radhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar. Ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa mondo kawuono pi maremo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyakora Mogia Jong wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod kiewo e ratiro mar golo paro. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kod welo ariyo, mano Alex Owiti jalonyo weche mag tudruok kaachiel kod wakili Peter Simba Wasaga matudore kodwa achiel kachiel kokalo yor Zoom ka entiere e gwengego mag Suba. So manemo kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi makawuono kokalo e Facebook kama wantiere achiel kachiel. Oluongore ka ni Nollywood wacho ka ni respect only comes when you respect to wacho na wacho pacha to ote machielo iwacho kae ni Mano James wacho kae ni rawere matiyo gi ayany e mbui onego otwe gi doho mondo obed ranyisi ne moko. Ok wadwar wich kuot maduong' marawere gi kelo. Ote machielo mano mar Jeff Odhiambo bende wacho ni aneno maler afoyo ne wadwa Alex Owiti an engineer Junior Babu anebo mama Nairobi City. The Ska bende wacho ni I may disagree with you with what you say with what you are saying, but I will defend to death your right to say it. This is the essence of democracy. If you don't want to be criticized as a leader, just resign. Wacho kani the moment you enter the kitchen to cook, expect heat. If the heat is too much, quit. Magomoko kuom ote majoneno magwa chwalo na ukinyi makawuono kokale Facebook kama wantiere achiel kachiel. Med chwalo ote makamago abo bedo kasomogi e kinde ma wadhi mbele kod twak marwa. Alex kodhi mbele kod twak marwa nyaka sani ang'e ni nitiere wach moro ma idwa medo te kinde ma imedo wach makamano. Wang'e ni nitiere limitations moko mane Wasaga osewacho. Tadwa ni wamaka ne achiel ka nikech wanyalo wacho ni gigo matimore gi sani wang'e ni wanyalo wacho ni en ketho picha kata ketho picha mano mar jatend piny Kenya mosebedo kwa neno kaluwore kod gigo ma ikete mbui. To wang'e ni ketho nying ng'ato en achiel kuom limitations ma wantiere godo freedom of expression wantiere godo e pacho kae. To bende entiere kod extent ma seche moko inyalo timo mato iwacho ni mano to koketho ahinya to koro kochopo ka to koro wacho ni kato koro ikalo kiewo nyaka koro kauni hatua. Abaron kachako gi paro manadwa medo mane wakili Lose en ni jotelo nyaka miwa ranyisi maber mar luoro katiba. Ok inyal bedo ni ka dhano koro donre kodi e weche monego beni timo to koro ineno ni rach. Waswahili wacho ni kata kwa wacho gi Kiswahili ni mkuki ni mtamu kwa nguruwe lakini mchungu kwa binadamu. Sama koro jopiny koro lokore wacho tiyo gi timbe ma jotend gi tiyo godo bedo makoro ni rach negi kendo giwinjo malit kabisa ka koro jopiny olokre kodgi kendo kwedo gi kendo moko dhi extreme kabisa ma moko tiyo kata gayany. Omiyo nyaka kawarito katiba kaka mana kaka wakili nowacho ni kila ng'ato ka ng'ato ni e bwo chik. Jotelo onego beni luoro katiba e ka koro gimiyo ranyisi maber makoro jopiny bende nyalo timo ng'o nyalo luoro go katiba. To kawa dok back to question mani wacho no. En ni jopiny nigi thuolo mar dondo serikandgi kata mar dondo jotendgi kaka gidwaro. Yeah? Omiyo sani nitiere gimoro ni in a public office. Omiyo in kaka japiny in gi ratiro mar dondo jatendi in a more positive kata ma negative way nikech mano e freedom of expression mondo gichop kare mondo gitim gik ma gisebedo ka gichikowa mondo gikel dongruok ma osebedo ka giwacho ni wadwa timo ma to ogitim. Kochopo ni dweche auchiel wabro gero ma dweche auchiel wabro timo kama to ka koro jopiny obiro mopenji ni nitiyo gi pesa kama nitimo kama kata mar gitemo serikal koro temo rocho kata mana ratiro mosebedo ma protect rights magi jopiny nigi ratiro no mar dondo jotendgi. Kabira dugu korka kori wakile Peter Wasaga ka intiere e gwengo mag Suba. Wang'eyo ni e wechego mag chwalo paro ma ng'ato timo. Wang'e ni kinde ma okalo chien kata e jume mokalo chien nitiere jogo mane wuok oko mar mondo mi obede ng'anyo ka koro gikwedo wach mar jogo manondhi kaluwore kod kwedo sirikal e yor mbui. To jogo ma bende ng'anyo wacho ni mano bende en mana yo mar nyiso kata expressing themselves kaluwore ni ok ne gimor kod wach mar ndicho mano sebedo mathoth e pacho kae. To yudo ka ni jogo mane wuok oko mar mondo mi ong'anyi giwuok oko to obila ne nitiere kacha
bayone gi tiagas nitiere kata moko kuom gi mabende ne omaki mako ji e kinde ma ji nitiere e ng'anyo ere kaka mano bende thiro kata hinyo jogo mawuok oko mar mondo mi ogol paro ma gintiere godo ka gikwedo sirikal. Erokamano ahinya Joyce. Kaka isewacho chien ni nasewacho ni freedom ka freedom kata right ka right nigi limitation. To limitation no nyaka bed ni ohange e sheria maber. Onge tiende mar tiyo kod tear gas kata iro malungo wang' kachiel kod live bullets ne jok ma express their dissatisfaction gi sirikal. Gimomiyo dhano ng'anyo, number 1 ni it enhances democracy. Number 2 bende gitemo nyiso jotelo ni un kanyo nikech wan emomiyo utiyo, wan emwana orou. To kanwa orou nunyiso wa achiel ariyo adek ni udhi timonwa. To achiel ariyo adek manunyiso wago pok otimore. Koro gini inyalo tim gi jok mopogore opogore. Inyalo time kod opposition e government. Opposition e government buneno sani koro opposition osemuony, sani koro gitiyo gi sirikal kanyachiel. Ma ineno kata ka jok ma sundo jok ma manyo ratichgi moko ya e government moko ya opposition ma bende is quite surprising. Number 2 inyalo time gi human rights activists. Number 3 inyalo time gi jopiny giwegi. Koro ka jopiny oluwo chik modhi mok yudo permit mar ng'anyo kata mar expressing themselves against gik matimore e piny, oken ratiro mar sirikal tiyo kod nguvu matek mar thiro ng'anyo no. Nyaka ibed ng'ato wacho chien ka e comment ni kisedhi jikon mar tedo nyaka koro ibed tayari mondo mondo nyaka koro iro bende lungi. To iro gi lungi nikech mana gik mani wacho. Koro wasebedo kod tabu nikech sirikande ma wan godo gin the same people mane ni the old dictatorial regime before the 2010 constitution. Koro pod ne ging'iyo gi nyayo era ma siasa mbaya ne maisha marach. Makane yanyo kata kani golo pachie wach mora mora to niteri nyayo house chambers kocha tibedo tocha nikech gik matimore ndicho kata igoyo ji e streets gi mage gik mono neno ndalo rengo gi ni kane gi fight for multi party. Koro gimoso timore ni wan gi katiba mpya to jok ma implement katiba gi gin mana jok machon ka mane gimo wan code safeguards. In fact de onge constitution to gik maricho de timore, de onge freedom of media munyalo wacho ni odhiji masirikal okuo gi mar intimidate the media ji mang'eny de koro setho. De onge Twitter ma koro ji bedo go kani makata kopo ni Billy Mwangi olal kaka Kabul gi nyolo lalcha tido kanitiere hashtags ni release ng'ane ne to ji de lala sani ma onge ng'ama ni nyalo ni onge ng'ama ni nyalo blame kanyo. To nikech wan gi katiba manyien nyaka to koro walu katiba. Joisi nyalo neno kata jirandwa ka wakili nyo bedo sentenced to 9 months ma oko miera tiro mare mar defending himself nikech contempt of court otwe wakili e court martial. Koro mago are things ma kopo ni neno ka timore e piny man gi demokrasia tidhiera ni to ma bende en gi moro ma oningo timre at this era and stage. Koro gimoningo wang'i kaka jopiny number 1 ni waluo chik mar timo gimora mora. Ka en ng'anyo wasechiwo notice chaka ichiwega pile twawuok wadwa timo ng'anyo no peacefully ma ok waketho gimora mora. Problem bedo ga kopo ni jopiny bende jonjore moko donjo iye kanyo. Ka gisedonjo iye kanyo to gichako looting, gichako goyo jok madhi e ng'anyo gi. Mano to koro yiene police mar ensure ni jok ma ng'anyo gi are protected. To sama jogi ng'anyo gi bende gineno ni gik ohala madhi mbele bende dhi adhiya mbele. Koro problem nitiere ni seche moko jok ma telo ne jong'anyo gionge that mechanism mar ensuring ni gi protect jok ma ok ng'any. Number 2 iyudo ni seche moko ing'anyo ne government kum gimoro marach ma gisetimo. Koro iyudo ka seche moko government bende oro jogi moko e gini kata goons moko mar interfere mondo mi onyis ni nitiere kaka jong'anyo gi gin very rowdy.
ineno ka ndalo moko Mike Sonko nowacho ni ndalo moko mane jo ODM ng'anyo ne ginyalo kata ng'iewo nyamburko moro moti kaso ji ariyo moko adek moko momi lewni mag ODM dhi to tiayo garino mach mondo o paint jo ODM kaka jok ma rowdy, kaka jok ma ketho gik moko mondo koro gi justify gimomiyo ng'anyo ni okoro koningo dhi mbele. Koro chutho magi gin gik moko ma itimo mana gi sirikal to gi jok mosebedo iye kanyo gi infiltrate ng'anyo kaso gimiyo dhano bedo kod violence maonge kod geng'o chien nikech koro gineni kaka jasikgi. Pare ni nitiere Gen Z ng'anyo moro mar Gen Z manotimore maber mane ji te opako, lakini after that nineno kaka ne wabedo kod ng'ikruok ei jok Gen Z mane ng'anyogi. Koro wan kod freedoms mekwa, wan kod rights mekwa, to rights gi ng'at manyalo miyowa gi gin the constitution kabedo implemented by the government. Koro the government owe ng'iyowa kata owe ng'iyo dhano kagima koro gin ema gichiwo gino, koro gin girgi ma ginyalo kawo sa asaya, ooyo ok gin margi nikech kata government bende biro to kalo. Nyo wan gi government mar Uhuru Kenyatta bende nokalo. Jok mane go nduru sirikal mar Uhuru Kenyatta kaka Oscar Sudi gi nika njo dine gi Kapsaret kocha ema sani wacho ni omigi kata daka moro matin mondo gigojo piny achiel gi. Jok mane wacho ni kondo migi kata nafas matin de gi deal gi Raila Nyamina Nega mano ne Cleophas Malala ene manyo chako dugo oyuak nyoroka. Koro government kata leadership positions gin transient. Omiyo an kata bed ni an kure kata an kanye gimanya kata defend mogik kabisa and the rights mag individual. Nikech kiny ka inyalo bedo opposition, kiny ka nyathini nyalo dhi e street, kiny ka wadu moro nyalo dhi e street, to kopo ine mipako ka igoyo jopiny nikech pure political affiliations, to itemo wacho ni ka kiny koro go mari to koro okoninge yuagi. Ma that should not be the case in the present Kenya. Koro nyaka wane ni rights megi oka gin gik mochiw gi sirikal, gin gik mochiw gi constitution, and the government should ensure ni wa enjoy rights gi e yo mogundho kata e yo mopong'. Adira ekinde ma wasebedo ka ekinde mane wachako winjo weche gi mag abductions kata weche gi mag ndicho Alex kaduoke tu akokinyi makawuono katoka ne waseneno ka weche mane ikete mbui machinglo mane ikete mbui ka nentiere mathoth ahinya ka abductions pok no chako to ekinde ma koro rawere go no chako lala achiel iwacho ni achiel olal kendo no ka jiwuok e mbui ka chako wacho ni free ngane weche go mag wanyalo wacho ni gik mane ikete mbui ka chaka no dok piny ahinya. Weche gi mag abductions kata weche gi mag ndicho ere kaka unyalo duoko penya weche ratiro mar golo paro kata freedom of expression to ka unge freedom of expression wan kaka jo Kenya mano nyalo jemonwa yo machalo nade ainya kinde mabiro mbele. Abro ni mokwongo jimo manyalo bedo en ni ok wanyal bedo thuolo mar dondo serikal kata mar dondo jotendwa e yo makare mondo gik moko mwadoro no chop kare. Omiyo ndicho madhi mbele gi onego kwedgi kabisa, onego kwedgi in the highest most possible expression. Nikech ku undhiyo ka serikal kata mana jomitiyo gono mar ndhiyo ji ndhiya ji saka sama ji owacho gima gidwaro wacho to mano thiro dongruok mar paro. Emomiyo katiba wacho ni expression mo bedo godo e katiba kae konyo dongruok mar piny e yo mar social justice kata mana e yo mar dongruok mar development mar piny. Nikech ka ok wanyal golo pachwa, ka ok wanyal wacho gik monego beni wawacho, to ere kaka piny dhi dongore? Piny ok bi dongore. Bro nyiso ni in mana ja Kenya kanyo ionge duol moro amora minyalo wacho kata ni gimoro dhi marach kata ni in gi paro moro manyalo konyo piny. Ineno kata mana weche mag airport kani lose nyathi moro matin manoloso e wechego nwaneno ka ne piny opamone nikech ne en ng'ama tin but pache kuma ne nitiere pache ne nitiere malo matin makata ji nobuogo ji ni nyathi matin machal kamae be nyalo bedo gi paro machal kamae ni piny onego beni dongo kama to gik onego beni wa protect kama. Omiyo dhano nyaka mi thuolo gi ratiro ma gin godo mondo giwach gima ginyalo wachogo kata obed ng'ama tin maromo nade
Emomiyo kata ka jatend piny wacho ni ni Zakayo ne Nyasaye nolime ma omiyo yudo hawi, omiyo nyaka sirkal be mi joge thuolo mar wacho gik ma gidwaro nikech ginyalo yudo hawi mar yudo paro manyalo konyo piny. Kama penjo Alex bende madwa chwalo ni wakili Wasaga, wechego mag Andhicho waneno ka oseduoko piny ahinya kata kaka rowere ne chwalo paro margi ka gikwedo sirikal e mbui kacha. Weche ma kamagi kod odhi mbele, ere kaka nyalo chocho ratiro ma wantiere godo kaka jo Kenya mar golo paro kumora amora ma wantiere kata kamora amora ma wayude platform mar golo pacho? Namba achiel, achako kawacho ni onge ng'at manyalo golo freedom of expression. Inyalo mana buogo oganda for a few moments, but ng'ama nyalo golo freedom of expression onge. And one of the most fundamental rights ma wan godo. To sami buogo ji kata ko for wawuonde ni koro freedoms gone onge. Namba achiel gima nyaka wa ikre ni kopo ne wane Banana Republic ma onge freedom of expression kata media. Namba achiel corruption biro dhi mbele kabisa. Nikech en expression no ma ineno ka seche moko jo siasa kata jotelo biro e television ka makwed weche mag corruption, emino ka government dhi piny. Nyocha uneno ka Adani idwa kete e duond jo Kenya. Jo Kenya ka ok owuoyo kata ka jo US doko wuoyo, ena gima dhi mbele. To jo sirikal ni ka kinyo osedhi, to bedo gi sirikal manyien, to burden no dong ne mana jo piny. Namba 2, ji nyalo tho mang'eny. Nikech kopo ni okete ni tooth for a tooth kata eye for an eye, kata wang' gi wang', ni kopo ni timo makosa to jo government til kodi sechego, to bende ibe okuodho gi ok nyal wuoyo. Mano ni lal gi ji kano lal gi jogi ni, to kata ng'ama ng'eyo kuma okwany gie bende onge, to gidhi adhiya chimbgi. Koro freedom of expression ni ema miyowa nafas mar wacho ni ng'ane must be freed, ng'ane must be freed. Koro en gima nyaka beda. Namba 3, bende ochiwo accountability. Nyocha ineno ka wach expression marwa emano miyo cabinet obedo reshuffle. Emomiyo wach arambe moko mane ji timo arambe moko ma tiendgi onge, ng'ato golo $20,000,000 e kanisa one weekend to sources of his funds bende okwanyal neno, no dhi orumo. Mane gimomiyo kata kanisa kawuono owuok tumuso, nikech kata kanisa bende onyisi ni une manubedo muchamu metho gi sirikandni, emomiyo koro kata teko munyalo kwerego onge. Freedom of expression no emano miyo sani koro kanisa wuok tumosuo modok kumoningo gibedie makata koro gimbe gisundo sirikal. That freedom of expression. Freedom of expression no emanyalo miyo kata mar media ne emanyalo miyo joisani wanyalo goyo mbaka e wach mar abduction ni, mo wach pachwa, mo wach gima chik wacho. Media no emomiyo wanyalo kata golo breaking news ni ng'ane olal, ng'ane oyudi. Kade onge media no to gigiteni time background koni, ini winya ni ng'ati onge, to jok me ng'at joge gi onge inyiso gini gidhi report ka police mineno ni nge report ni en answerable nenga, en answerable to the IG, ma is answerable to the president. Koro kata kapo ni president ne timo manyiso ni investigation no ok nyal dhi maber. Koro the best mwanyalo yudo and that freedom of expression and media activism. Kumwa kito hashtag wacho ni kama provided ni watime kao kwa rocho ratich ngata. Wacho adieri kata wach mar kata king'yo kata wach mar defamation en gi limitation mage. Like for example defamation. Defamation ok en defamation kopo ni wacha adiera. Kopo ni wacho ni ng'ane jakuo, adieri no kwalo gimoro me yude, ok onyal donjo ni nini ketho nyinge. Mano oyo. Onyalo mana donjo ni kani wacho ni ojakuo to ko jakuo. Namba 2, bende ok otami wacho kata comment on matters ma are of public importance. Kaka sani wacha abduction, weche mag Adani, weche mag ethnicity, weche moko dhi maber ka. Oyieni wacho gi kendo it is also a limitation sheria mar defamation. Koro chik nigi limitations making. Koro omiyo kik wakawa gigite ni waketo gaketa ni kore yanyo ng'ata. Wang'ia ni ma ng'ato kunyisi adieri en ayan. Ka ng'ato nyisi ni ijakuo to kwelo tadieri kwelo, mineno ni pesa olale ministry mari. Is that defamation? Ng'ato for example go ka sandu ochako iko ni waiko corruption, to ine mano neni ka in lord of corruption. En ketho nying.
oken ketho nying. Koro nyakwa ng'i ni as much as wang'yo limitation, nyakwa ng'i gima sheria wacho, nyakwa ng'i to what extent. Kendo nyakwa protect this nyakwa protect ratironi gi ngimawa, gi tekrewa, gi confines ma katiba mondo wane ka wan gi accountability, wan gi demokrasia, wan gi responsiveness e government, kata government ma wan goni bende ok thich ratiro mar oganda. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma bende joneno magwa podi medo chwalonwa e Facebook kacha kama wantiere achiel kachiel okinyi ma kawuono nikech ing'isa ni wadong' mana koda dakika 9 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Vitalis Ochieng' wuod Gema Karariwo nyisa ka ni Joyce Odur aluo chien dokan ot koni en adiera ni mbui itiyogo marach kendo ojende olokore to wach mar ni lal gi jini sirikal owe kabisa ok en gima ber timo kamano kama koro ochopie ni kila ng'ato kia joma meko kara gitimore e buonga e Kenya kae ka jatend polise kia sirikal bende kia magi oyuma makama atero wae onge kabisa kwani wadokie mudho mane wasewuokie. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo Jimmy Isaac mano Brown Kid to wacho ni to rowere makelo impact to otim nade masiche moko kelo impact kotudore kod gigo ma gikete mbui. Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho ni the ongoing controversial abductions degrade our national values. Wacho ni Ruto wuogoko or stop the ongoing abductions with immediate effect. Wacho ni shifting blames won't help anything. Structural chain of command of armed forces backstops with him. Wacho ni en okonyal donjo record TG police is a malicious statement. Otherwise, wacho ni youths should also be reminded that freedom of expression has some limitations. Nyaka gibed gi luor or gi transform their Gen Z to a political movement instead of yenyo embui. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Kapok otieko twak marwa wadong' koro kod dakika 8 kende to watieko twak marwa okinyi makawuono Alex. Rowere onego bed ni loso balance mane ahinya nyato gi sani ma wanyalo wacho ni ok en gima biro rumo nikech wang'e ni weche mag abductions gi kosedok piny kotudore kod jogo ma indhiyo kuom chiwo pachgi e mbui kacha. Gigi kosedok chien to podi gibiro mana wuok oko, gibiro mana medo kwedo sirikal kokalo yor mbui kacha giloso gik mopogore opogore, gi tweet gik mopogore opogore mamoko kuom gi ok nyal bedo yo makare. Ginyalo loso balance mane e kind bedo responsible e gigo magiwacho kod golo pachgi aching e gigo magikwedo godo sirikal. Aparo ni gima muhimu en ni jomatindo kata jopiny onego tigi mbui in a more responsible manner. Awacho kama nikech ang'o? Awacho ni mondo gi express gik magidwaro gi ma ok gi rocho ratiro mag jomoko. Nikech waseneno ka jotelo midondo kata mabedo criticize. Seche moko wacho ni iyanyo gi kata iwacho ni gi weche moko timore nade moko dhi kare. Omiyo mbui to osekelo freedom kata osekelo yo lony mar ji wacho gik magidwaro. To kata kamano gigi kaka na wacho nitiere kuonde mo wanyalo ndiko gi in a more structured manner. Yeah, makata kana nitiere Gen Z protest no wacho ni wadwaro structured conversation gi leaders mekwa. Wabed ni wanyalo bed kod gi e baraza moro, nikech katiba no boyienwa freedom of association. Ni wanyalo bedo piny mwaluong jatendwa kolore gi katiba kata buo chik mondo waket gi accountable mondo wanyis gi ni ka gi kata timo marach ka gi kama to iginene onegi losi to kata kamano inyalo keto yore tudruok mang'eny koken mbui unyalo kata biro together to uketo kata mana petition moro koken online tinyalo kete gazette inyalo kete media kaka tu wacho ni magi gik ma wadwaro ni mondo olos kolore gi gik mwaseneno. Omiyo gigo konego bedni gi stop gigo nego bedni dhi mbele to kikwa bedni watiyo gi dhok moro mok ber mok nyal konyo piny makelo tulo makata kelo tulo kindwa gi jotendwa. Wabedni wanyalo express ourselves in a more structured manner ma kata ka ng'ato wacho ni wach ma kama inokel mbeleu ma nondik kama nen petition to nokuloso ang'o miyo nokuloso to mana e buo chik
kamano. Wasaga wadong mana kod dakika mathis kende, dakika 5 to atieko twak mar okinyi makawuono. Rowere nyalo bedo responsible e yo machalo nade e kinde makoro gimedo tiyo kod mbui e pacho kae mar mondo mi kik gikal kiewo mano e kinde ma gigolo pachgi e yore mopogore opogore. Katiba yienewa kendo ang'e ni rowere masani mago magin Gen Z ging'eyo ahinya katiba, ging'eyo gigo mapen chike wacho ma ke ng'ise gimoro amora to wacho ni kaluwore kod chike mapacho kae katiba yiena, kata kamano gitim ang'o mondo kik gikal kiewo e kinde ma gigolo paro mar. Erokamano kabisa, erokamano. Jovis kata kuma wantiere ni wasebedo ni wakwedo sirikal wache mono wachogi, but onge ayanye mora mora mosiwuok e twak mwatwak goni. Inyalo bedo makech kod sirikal, but kech gi sirikal does not mean ni nyaka kod yany sirikal. No number 1. Koro ojende bende nyaka ng'e the boundaries mar gimora mora magitimo. Nyaka gi ensure ni in as much as nigi express themselves kigikal magi in jok mamoko, kigikal magi in reputation mamoko, kendo kigikal magi wacho weche moko ma chieng' moro kata koponi idwaro mondo migi gimoro mar leadership to ing'iyo ka reputation margi is questionable. Ok awach kamano ni kuop wacho ni koro ni kiyanyo sirikal kawuono ni tinyalo tuoni gimoro. Keto sirikal tesre opogore gi yenyo. Koro mano wang'i words mwa use. Number 2 nyaka wang'i ni wawache yo machal nade. But maduong' moloyo gimoro amora ni kaka ja citizen mar piny, kaka ja kanyono mar Kenya, in kod ratiro madi mae katiba, kendo katiba mi teko kaka ng'at mandiko jotelo tich mondo mi iket sirikal tesre kendo mondo mi freely express yourself on any matters of national importance. Koro weche ginyalo timgi in so many ways. Number 1, inyalo timgi in terms of a petition, kaka owadwa Eric osewacho. Inyalo kelo petition midhigo e court. Wasekelo petitions mang'eny ma rights moko mano bedo violated o osebedo declared unconstitutional. Waseneno ka Senator Mabusia Okiya Omtata bendo sedhi e court gi weche mang'eny ma kata weche maga sheria mano kal ka onge public participation osegol oko. Waseneno ka nitiere weche moko ma corruption kaka conflict of interest osetere e court. Koro as much as ni wagoyo sirikal koni gi koni, be nyaka koro wang'i wanyalo bedo kod structured avenue mar ensure ni gik mowachogi ok girumaruma e Twitter. Gin gik moko minyalo ter nyaka manya olem. Mogik Joyce, nyaka bende wang'e ni as much as waketo wane sirikal, jo sirikal bende koro nyaka bed gi it mawinjo wach. Ntiere ngero moro mawachoga ni it matho ok winj yath, sikio la kufa lisikii dawa. Kopo ni ng'at moro ma in criticism moro amora mineno inene mana ka ng'at madonjo ni kendo en ng'at moningo go, to mano koro ichalo ng'at mose lose mwelekeo. Oningo wang'iane matut ni ang'o momiyo sirikandni igoe left and right. Be wasekendo youths gi mondo wamigi a seat at the table. Bende gin kod representatives magi kata e cabinet. Neno ka cabinet obedo reshuffled, to jok mano yiere cabinet gina joka joma nyoroka. Gina jok mano setiyo. Ko yudo ka fresh blood onge. Kwanya bedo gi remo manyien ma jo youth gi bedo represented, to jogi bende bedo independent siwegi ma ok ni dhi migi token kocha mondo koro gichak wacho kata gichako wero wend sirikal, to mano bende jo youth nyalo bedo ka dhi maber. Machielo en ni mogik kawatieko thuolo marwemo rumo. Mogik kawatieko anyalo wacho ni let us proceed. Wadhi mbele gi nyiso sirikal kuonde maricho magitimo, to kwanyiso sirikal all these things waneni wanyisogi e yo makatiba gi chik mar Kenya ohango. Erokamano sana Joyce. Erokamano ahinya wakili Peter Simbawasaga kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi tudri kodwa e twak ka intiere e gwenge mag Sindo, mano Suba Sindo e kaunti ma Homa Bay okinyi makawuono. Wachni mogik Alex kawatieko. An daher mana wacho ni
jotelo oket timbe mabeyo ma joma tindo nyalo luwo. To mar ariyo, waluor katiba. Kila ng'ato ka ng'ato nitie bwo chik. Waluor katiba eka wamed kwa luoro katiba to bro miyo governance bedo mayot kind jopiny gi jotelo. To mogik wabed jomo oluorore. Kwa luorore to wabro dongo pinyni. To serikal bende oyiene mondo jopiny otim ang'owa obed gi freedom of expression, freedom of speech, freedom of association, mondo wabed gi paro mopogore opogore manyalo dongo piny. Erokamano ahinya Alex Owiti, jalony weche mag tudruok. In bende kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ichop e studio okinyi ma kawuono wabed kod twak maket kod Manyakwar Mugiajwang'. In bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono. Kinde mwacholo paro marwa nyaka wang'e ni nitiere kiewo. Kik wakal kiewo manyalo kelo ni ajema. Wawach weche ma ok hiny ng'at machielo kendo ma ok kel athuga kata manyalo nyayo tule pacho kae. Wawach weche mabeyo ma kata bedo ni igolo pachi tigole e yo makare, e yo maler, obed mano mar kwedo sirikal kata kiloso kod ng'ama chielo. Akaw yo madundo gi sani Nyakwar Mugiajwang'. Chenro mabiro bang' mae en tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Kik idhi mabor.